Manak manya Ramogi Juang okinyi majaber chien tarik 6 dwe mar 10 higa mar 2022 okinyi majaber bende Ruoth Nyasaye omiyo wanono machiegni chenro mar piny ka bendo duche makawuono wenge duto ochimo od bura maduong' ma pacho kaendi kama bende igeno ni speaker mar od bura mar National Assembly Mano Moses Wetangula biro kawacho kata mana kanyiso oganda jatend kweth mano mang'eny e od bura maduong' ma pacho kaendi obiro bedo Pio Wandai koso obiro bedo Kimani Ichung'wa wengewa wabiro bedo kwang'iyo oduche makawuono mar nyisi weche makamagi machiegni chenro mar piny okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'awo oyawre nyakora Ramogi Juang kamoro amora ma intiere okinyi makawuono kete mana Ramogi TV kae kalore ni waikoni mathoth mabende wabiro luwo no odiochieng' makawuono weche matimore counties magwa duto matimore e kor gwenge kaka wuono wabiro chwalo twak nyaka county kama intiere mar mondo mi in kaka japiny bende ichwal pachi kotudore kod twak magwa kata chenro magwa mag odiochieng' makawuono machiegni nyinga Joyce Oduor oyawre nyakora Ramogi Juang kendo machiegni kamoro amora mineno okinyi majaber okinyi makawuono ma Ruoth Nyasaye olosonwa kendo miwa thuolo mar nene mondo watudre kodi kamoro amora ma intiere nyalo bedo ni intiere counties makaluo kaneno ka intiere counties mamoko kawuono achop nyaka county ma Murang'a jogo maneno ka ni Nyeri kacha jogo mantiere Kiambu jogo mantiere alwora mag counties duto mantiere masawa mar piny Kenya kawiyo kowil gi jogo bende mantiere kadhoad nam chumbi jogo mantiere Likoni arwako ni machiegni chenro makawuono nyinga Cleophas kawuono ichoni ichomo masawa nikech wan gi jal moro maneno aga pile ka pile kendo en ga Kandara kendo en ga kodwa pile pile chenro mar piny kendo wagonero kamano ni mar jomoko nyalo penjre ni ineno mana gwenge makaluo koso wamany nyinge kiny wamose gokinyi kata kwa dhi mbele kod chenro angwa wamose inoiga muhia koso muhia wa Kandara aparo nyinge tore wamuomo gode koda ore bende tie kacha wakalo gi akala samo momo ikawa kelo weche ma muoch kendo tuch to mana kod Sharon Michiona achuma kare anamor odiochieng' makawuono chieng' tich ang'wen juma napano dhi napiyo matamre gi nono akia ni un Joyce odhi ni nade ano dhi na kama ena kama weche nyalo bedo no dhi maber lakini juma to rumo dwe mar 10 ni bende aparo ni ringo mapiyo ahinya kawuono tarik 6 iwacho ni dwe mar 10 nochako chieng' ngeso ochako mana gi weekend kendo rumo mapiyo piyo dwe mar 10 ni bende ma ponono entiere ga gi holidays moko mathoth ma ji nyalo kwana opogore gi dweche mamoko kata kamana chiyo maber inti chiyo nade Cleophas achiyo maber ni mara gik mathoth timore nyoro piny ngima ne dhialo jopuonje kendo jopuonje ma piny Kenya kano yudo thuolo mara yudo ote mamit niko tine jopuonje japuonje to pod anyalo chiwo negi puoch kaachiel kod paka ahinya to jopuonje mano puonje nasari jopuonje gotiyo matek ahinya kagocho negi lakini sani dong' ang'e ni moko kuom gi nena kata kamano nyakora Ramogi Juang mamor ahinya gi tich ma utimo to ka en odiochieng' makawuono iwacho ni en TBT en japuonjno mano puonji ipare gang'o magi gik madhi bedo kwaloso odiochieng' makawuono e chenrono mar piny kama twak makamano bende wadhi kelo ni kar kae ka wadhialo jopuonje okenge mage mosego e sekta no mar somo ma gin bende gisebedo kacha ka gin gi paro mopogore opogore ma gisebedo ka gisomo e migawo kata sekta no bende mar puonjo kaachiel koda mano bende mar somo an atiyo yo makare kendo koro ka wachako chenro sani adhi kelo weche manyien ka owuok kanyo to koro Sharon Ong'awo dhi bedo kanyo gi wacho manonro ma gazete ni ka ineno gi magi pat jondiko josomo bende koro ntiere kar ka kang'o miyo mano kwadonje twak mokwongo madhi dialo jopuonje koro ka watieko wano to koro en odiochieng' mar tich ang'wen Sharon ekonoga gik mamit aiko negi poko opogore odiochieng' makawuono Ramogi Juang kete mane Ramogi TV chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi ne kit pok mabende adhi kelo ni odiochieng' makawuono kete mana ka bang' mano wadonje kidienya mar mbaka oromo ntiere kidienje mar 2 mokwongo en chal mar fwambo mar 2 en twak e chenro mar mbaka oromo kata kamano odiochieng' makawuono dhi bedo ka kelo ni chal mar fwambo mar mondo mi bed gi ng'eyo en ang'o matimore e alwora mar odiochieng' makawuono bang' mano Cleophas donjo gi twak e twak no Joyce bende ka irango nitie osuru moko ma osebed ka ichoko e counties bende pa nitiyo kod giyo moro makare usuru nyalo bedo ni ichoko nitiere jajok biro kacha choko usuru moko choko to tero
moko choko to lale diere kanyo. Yudo ka gigo moko go nyaka deal kod jo hala moko. Kibiro kacha to ging'eyo kaka giwuoyo, gintiere wacho gi ranyisi mag lwedo moko, ranyisi mag wa. Ineno ko kala pono no sedine gimoro matin, mano pesa molal. To hera ahinya chenro mabende Ten County ma Homa Bay okawo mar choko usuru e yor lony manyasani kitiyo kod ong'we yamo. Mano biro miyo pesa ma kamano donjo e agulu achiel. Counties mamoko bende onego tem yore makare mag choko usuru margi mar mondo mi pesa ma kamano okony e dongo counties. Kalore ni counties nolosi mondo okel dongruok ne jopiny modak e counties mopogore. To mondo dongruok ma kamagi bende obi Sharon gi Joyce en maneno ni omenda mochoko itiyo kod yo makare, yo mar dongruok. Iwacho ni kik uyud gi ayuda kata kiwacho kaka duche manyor no winjo ni ata malo 55 itiyo go mane chulo sara. 45 gi kene mitiyo go yore mag dongruok onego bed machalo nade. Ken ata malo 35 onego bed ni keto e chulo sara. Modong onego bed ni itimo yo machalo nade. Koro mago nyakora mo yodhi bedo ka kod jolony. Mago jolony wecho go maga osuru kachel kod uchumi kawana kachel kod johala. Ni usuru ma ochulo cha bende uparo ka gima itiyo kod yo makare gi Ten Counties mopogore. Chak tudi kod sani achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV page wadhi keto ni kacha idwokwa wadhi somo ka wadhi keto gi wang jowi kanyo. YouTube wantiere live, Twitter bende yudo @Ramogi TV, KE en mana achiel kende mantiere Twitter kanyo. Ka yudo kende luwa yo makare to wabedo kod thuolo mar twak kodi e kinde gi duto ka triko @Cleophas Facebook, Twitter kachiel kod Instagram maga. Nyakore Mogi Ajwang kochakore sani nyakango mol kanyo e chenro mar mbakoro minyiswa ni neno waka intiere kanye. Kineno waka intiere gwengego mag Murang'a, intiere gwengego mag Wath Nam Chumbi, intiere gwengego mag Nam Lolwe. Inyiswa ni neno waka intiere kanye tinyisowa nyingi. Ka bende chwalo ote mari kata penjo mora. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara kacha iyuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Mana kama nyakore Mogi Ajwang, mana kaka pile medi tudri koda mbui maga duto kore Twitter, Facebook, Instagram, TikTok duto te iyuda @Sharon Ong'ao. Machiegni nikech ma en Rupenya. Mokwongo wayud thond weche. Pesa moko mech wachulo mag siling 20-30 ok mi risit to ma dhi aguch sirikal moriere kendo kaunti dhi gerore moriere. Wayore nyakora Mogi Ajwang kendo machiegni weche manyien gi mag chenro mar Rupenya nyinga Cleophas Luocho chako gi mago mag dhialo odiochienga jopuonj ma piny magima notim e piny Kenya. Gik magima notimore wachako gi mago mawacho ni riwruok mag jopuonj mano mar NAT kod KUPPET dwaro mondo piny owacho chop singo mane gimiyo jopuonje e kinde kampen mano mar ndiko jopuonj maromo 58,000 ne iko omenda mokwongo mane giwacho e kinde nyasi mar dhialo odiochieng mar jopuonje e piny mangima ka gisundo duol mandiko jopuonj mano mar TSC bende mondo omedo sara gi atamalo 60. Judith Omondi ne oyuore nyasi makamano kendo koro omiyo lipot machalo kama. Okinyi mar tarik 5 jopuonje piny Kenya kotelnegi kod jatatije e duol mandiko jopuonje pacho kae mano Nancy Macharia riwore kod jopuonje e piny mangima mar dhialo odiochieng mar jopuonj. Odiochieng mathor wachne en ni bero weche somo chakore kod japuonj. Oti kode mar miyo jopuonj mohew 300 e pacho kae mich. Mich e sektas mopogore mag somo. Saa zingine unafanya jambo na ujui ulimwengu unaangalia. Kwa hivyo ninapenda kushukuru sana tume ya walimu na pia ya region yangu ya Rift Valley na county yangu ya Elgeyo Marakwet kwa hii nafasi. Nimefurahi sana sababu hii ni tuzo ya mtu ambaye anajitolea, sababu nimejitolea. Wale watu wote ambao wako karibu na mimi wanajua mimi nimejitolea miaka yangu yote. Thuoloni bende riwruoge mopogore mag jopuonje kuma oting'o NAT kod KUPPET otiyogo mar chwalo rem mokwako jopuonje ma pacho kae.
Ma kuma oriwo sundo duol mondiko jopuonj mondo medgi osara kod atamalo 60. Teachers can only work if they are motivated and well paid. This has been proven through various research findings, and here we have already presented a proposal of 60% salary increment to teachers, regardless of the position of economy in the country. This is our presentation because this is our work. If I don't do that, then I shall have not worked. Where is the security of the teacher, and what are you remunerating teachers about? How can teachers teach in environments which are very uncomfortable? If you want us to transform education, we must be comfortable where we work. Jakoma riwruok mar jopuonj madongo mag skunde sekondar bende odhiro piny owacho e chopo singo mar ndiko jopuonje maromo 58,000 e hiko omenda mokwongo kaka ne giriko gi singo e kinde campaigns. When Kenya Kwanza was launching its education charter, His Excellency the President did give me a signed copy of that charter. He promised that in the first financial year, he will employ half of the shortfall. I'll be looking forward, Your Excellency, for the first employment of the 58,000 teachers that you promised in that charter. Jatatije mar duol mandiko jopuonje pacho kae Nancy Macharia, kata kamano kwayo horuok mar jopuonje, kolero ni gisechako lalore kod piny owacho e ndiko jopuonje go. Consultations are ongoing with the presidency on teacher recruitment, and that we shall be giving progress on this as we go on. Be assured that the Kenyan teacher can only expect good things going forward. Kopogore kod mor mar yudo mich mopogore opogore e odiochiengni mar dhialo jopuonj, thothgi bende koro nigi ilo e kinde ma giloro higa kendo gidonji e higa manyien ma kalenda mar somo dhi dokie wang'e. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Judith Omondi kano miyo twak ma kamano ka bomani ma Nairobi. Kamachielo weche mag jopuonj podi. Jopiny bende pode okodong chien ka gichwalo puoch gi pak ne jopuonj kuom tich magisebedo ka gitimo kendo ngima jopuonjre. Mae kaka moko kuom gi bende ne oloso kod Ramogi TV odiochieng' manyoro. Aja boda masiaka chungi gi stage matichiji ote mara manya oro wach ma jopuonj sani ne agoero kamano jopuonje kuom timo maber ne gipuonja sana japuonj ma paka ahinya en Mr. George Omolo ka ukimbo kasao kod machielo nyalo pako Mr. Gweno Charles mano puonja kwano nikech kwano ema miyo ng'ato dhi maber e ngima. Nyalo bet ni ng'e Kisongo lakini kionge kwano to kinyal perform. An Michael Otieno kawuoyo e Siaka, anyalo congratulate my teacher Mr. Obiradus. Nogola mabor, nomiyo sani I'm well informed. Anyalo wuotho, anyalo donjo kamora mora nikech effort mano oketo kuoma. Omiyo anyalo attract joma ng'eny. Sani an gi language manyalo wacho because of that teacher. Kora miem na hao maber kalore kod ogut bende mago jopuonje manomiyo sani an ng'ato iluonga ni ng'ato. Iluonga ni Jojo Chieng'. Japuonj manopuonja nomiya rieko makata sani kandiko barua tandiko bura maonge wasiwasi yoyote. Mano e gima nyalo skuru go japuonj. Kendo japuonj ng'ama ber kabisa. Aya ma opak jopiny inti paro japuonj ne yo machalo nade. Ang'iorno SMS line wa en 3:00 mane twak madhi bedo go sa achiel nyaka ang' orom kanyo sa 2 mar okinyi. Koro ikete mana kar kae Ramogi TV kapro dhi nyime gi yudo weche manyien e thuolo ma otin ne dwe achiel mabiro. Duol ma ochung' ne piny ma pacho kae NEC biro tayo piny madongo mag grade mar 6 klas 8 kod mano mar klas 12. NEC oselando ni penj dhi timore e kind tarik 21 dwe manyien nyaka tarik 23 mano dwe manyien onogo. Simfros Okinda koro nigi ler mathoth.
Migao mar somo chomorio kalenda mar somo e chak mar higa mar 2023. Kuom mano duol mochung'ne penje pacho ka mano nek ikore mar tayo penj madongo mabiro konyo jopuonjre e dhie kilese manyime. Penjgo ibiro time dwe mar 11 kod mano mar 12 higani. Ikruok mar penj mar jograde 6 mabiro donjo e sekondar ma adundo biro timore tarik 25 dwe mar 11 higani. Penjgo biro chakore tarik 28 dwe mar 11 higani ka odiochieng' margi mogik en tarik 30 dwe mar 11 higani. Maraka penj ma jograde 6, penj ma joklas 8 madhi e klas 9 bende biro timore sama chal kod mano mar penj mar jograde 6. Ikruok mar penj mar klas 12 biro timore tarik 18 dwe mar 11 higani. Penjgo biro chakore ayanga tarik 21 dwe mar 11 higani ka gibiro rumo tarik 23 dwe mar 12 higani. Jopuonj mag ECD masomo e rang'iny mar diploma biro ikore ne penj margi mogik tarik 8 dwe mar 11 higani. Penj ma kamano biro chakore tarik 21 dwe mar 11 higani kendo biro rumo tarik 25 dwe mar 11 higani. Kaluwore gi ma, duol mochung'ne ndiko jopuonje pacho ka mano Teacher Service Commission ogolo ote mabiro tayo jogo mabiro chung'ne penjgo. Skunde okwa mondo chwal nonro mag jogo mabiro tayo penj e rang'iny mopogore kamoting'o apisas mochung'ne centers mag penj, jota kuonde penj kata supervisors kod jorang chenro mag penj kata invigilators kapok ochopo tarik 18 dwe mar 10 higani. Jata chenro mar Teacher Service Commission Laktar Nancy Masharia bende ogolo ote ne jopuonje mondo ne ni gi iko jopuonjre e yo makare ne penjgi. I wish all our teachers the very best as they prepare candidates for these important examinations and ask that we all support the teaching service for the sacrifices it is making in our country. Chakruok mar higa 2023 biro bedo kod jopuonjre e rang'iny 3 madonjo e okenge manyime mag somo. Kama en tielo mokwongo ma magi duto biro timore nyadichiel moluwore. Luoro nitiere ni ponono ni chenro ok oket makare. Ng'ikruok mathoth nyalo biro betie e migao mar somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Koko wechego mag ikruok ne piny okoromo gi joma rangi mago bende matimore ne paw siasa koso gigo matimore e piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto koro timo limbe mapoya e od bura mamalo kendo bedo gi twak kod jod bura mag Kenya Kwanza. Limbe no ne okomoro jod bura mamoko nimar ne ok en bura mane ochan kendo ma opuodhi gi chik. Walter Nyambaga ne nitiere od bura kendo koro omiyo waler mathoth. Jatend piny William Ruto timo limbe ma wiya od bura maduong' ma pachoka, limbe ma ok ogoyo boke. Limbe Ruto mane obile wach kod jo od bura mag Kenya Kwanza kod moko kuom jo od bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kar migago mar od bura okelo liet mathoth. To be very specific, the president has got all the rights to go anywhere in this country, including the parliament. And today was not a different case, but that he came to the parliament. He just came to have lunch with us. Limbe no osenyuolo mbaka mathoth ka moko ng'uro limbe no ka gitene kod ng'eto mar tend od bura ma Speaker Moses Wetangula golo kiny. We are seeing it tomorrow. I'm expecting Deputy Speaker even not to declare Azimio as majority. Jua rais alipigwa kura na Wakenya na lazima aongoze na sheria, na sheria mingi zinapitishwa na bunge. Kwa hivyo hatuwezi toa rais mbungeni mpaka sheria zake zikuje mbungeni, mpaka mapendekezo yake yakuje mbungeni na yatapigiwa kura na wale wa mbunge. In any case, the members of parliament has got the way, because we are going to vote if there is no decision which if any aggrieved party raise an issue, we can go and vote. Jood bura go wacho ni limbe Ruto nyalo keto siep mar piny owacho kod mano mar bunge bedo nyakonchiel keto nyong'ong ka girango kako chwalo tije mapile. Lakini hauna popote usawishi wowote wa kuweza kulete mambo ya uhasama katika bunge kwa njia lolote. Bunge itabaki ikiwa impartial na itafanya kazi yake independently, na mimi kwangu namshukuru rais kwa sababu hiyo ni njia ya kielelezo kizuri kwamba wakati wowote anaweza ingia hapa na hakuna mpaka, kwa sababu yeye ashakuwa mbunge hapa, ashakuwa mbunge kwa tamu 3 mfululizo. Even the speaker himself did not know that the president was coming here. If you saw the president came and sat down, and Akina Wetangula, honorable speaker, everyone was rushing to see, and even the clerk was confirming, hey jamani, amefika hata bila kusema.
the leadership of this house is entrenched in the standing orders, and actually standing order number 1. Ikinde twak mar od bura mane ochoye kom kod jalop Speaker Gladys Bosh Olei kod Moses Masika Wetangula kanyakla, jo od bura go ogoyo kogno mise mag jatend piny William Ruto ka gigure kod gik ma ochuno man kod dware ngima dhano. To okaneno ger muketo mutiyo godo mosiemo godo wang' jogo ma jomibadhi. Anda kwa kaka ng'ama miyo motelo ne mine ni Hustler Fund ni okete e lwet women reps. Nikech Hustler Fund ni dhi tiyo ne joka youth, dhi tiyo ne mine maonge nyalo ma moromorego, dhi tiyo ne jogo mayudore gi ng'ol. Ka wadwaro ni ikruok obed maber ne jopuonj moromore gi kaka CBC dwaro. Jopuonj sani jopidi, jopuonj jotedo, the government oikre mar miyo jopuonj remuneration moromore gi tich magitiyo. For women, it's not about should we or should we not. It is a fact. It is now time, and it's not about bargaining. We are equal to the task, and we will be taking part and parcel equally with our male colleagues in Parliament. Ikine budong mana seche manok to Moses Masika Wetangula biro golo ng'ete wi kweth manok kod mano mathoth e od bura. Jod bura moko ngur ni limbe mar jatend piny William Ruto motelo ni ng'eto no nyalo bedo kod chich. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Odiochieng' makawuono pod odhi bedo mana Parliament Building kanyo ka okelonwa gik makamago mantiere Nairobi kar kae. Warango gik mamoko. To aneno kanyo ne jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik ne migawo mar ohala mondo ne ni Kenya obedo kod chai mare owuon kendo ma inyalo chwal nyaka e pinje maoko. Ruto wacho ni Kenya owinjore obed kod nying ma oyiedhi mar chai, mano ma ichwalo wacho ni e chirni maoko mondo mi okony jopur e jiwo yuto margi. Ruto ne oloso kanyo e kar romo mar KCC bure Nairobi kane oyawo ayanga tielo mokwongo mar chai ma idhi us e piny Ghana, mano e bwo riwruok mar timo ohala mag Africa, mano African Continental Free Trade Area. Ruto jiwo jopur ne omany sir mar jiwo pur margi kokalo e riwruok mag jopur chai mano mar KTDA. We are all happy to take this opportunity to diversify our market from our traditional predominantly bulk tea market to value-added markets like Ghana. We have identified other markets in Mauritius, in Cameroon, in Egypt, of products that we will be piloting under this initiative. And my colleague who is taking over from this role will have the responsibility of supplying you with the reports on what is being done. We need a brand, a Kenyan brand. And we are going to work with Keteba, we are going to work with all the other players so that together we can focus. For a very long time, Kenya has produced tea that has helped everybody brand their low quality tea. I think it is time we help ourselves. We have helped everybody, which is fine, but it is time we ourselves take the advantage of our good quality tea and brand it, and anybody else who wants to use our good quality tea must come and work with us. Kao ke report makamano bende orang moko matimore koro arengane kendo warange matimore e piny liba mano ma Uganda. Jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni okwayo piny Kenya ng'uono kaluwore kod weche manyocha wuode ma jalweny General Muhonzi Kainerugaba Gaba ma bende ne ondiko kanyo kokalo e mbui mar Twitter e wi yiero mane otim e piny Kenya. Kokalo e oboke no Museveni owacho kanyo ni ok en gino maber mondo jatelo moro amora odonjre e weche mag piny machielo. Owacho kanyo ni ponono ni nitiere wach moro amora e kind pinje okenge oketi mar winjo mowinjore kendo mago monego bed ni rango ni oluwe makare. Kamachielo kanyo wacho ni ok onego oriw koda katero wach e riwruok e pinje mag Afrika mano ma ugwe mano EAC. Ka wacho ni riwruok mag pinje mag Afrika AU e kinda mamoko onego bed ni winjo weche machalo kamago. Museveni bende ogoyo mos ne jo Uganda e wi wechego ka omedo ne wuode bende mosechiwore e Afrika kata obedo ni koro ok en jatelo maduong' mag jolweny. Museveni ne olero ni osewuoyo gi jatend piny Kenya William Ruto.
Pod wadong' e piny Uganda nyakora Ramogi Tv to koro ayudo kanyo ni laktar achiel machielo bende koro tho kaluwore gi tuo mar Ebola e piny Uganda. Mano nyiso ni koro tuo mar Ebola osenego ji 14 kawacho ni ka 4 kuomgi kanyo mantiere kuom ji 10 go kuomgi gin jochiw thieth. Jomoko bende 43 bende ithiedho e osiptende bang' gamo tuono mar Ebola. Counties mokiewo gi Uganda wacho ni gitemo dino rode te mar neno ni jogo duto ma kadho kanyo mondo mi ogeng' landruok mar tuono mar Ebola. Jatend migawo mar thieth e piny Uganda mano laktar Jane Ruth oyango kanyo ni tho mar daktari no kata laktar makamano iwacho ni pod gidhi nyime gi chiwo thieth ka giwacho kanyo ni geno nitiere midhiero mar tuono bende biro mana rumo. Nyakora Ramogi Tv owuok e piny Uganda warang' matimore e kaunti wa Homa Bay kanyo to koro en ang'o matimore. Chenro mag choko osuru kokalo e yor simu chakore ayanga. Mano chakore odiochieng' manyoro e kaunti ma Homa Bay. Chenro ma kamano chakore kaka yo ma sirkal manyien mar kaunti tiyogo e bero chenro mar osuru. Jo ohala ogolo paro mopogore opogore kaluwore gi chenro ma kamano. Ale Beach nigi lerno. Ndalo 15 ka jowala e kaunti ma Homa Bay ok osebedo ka golo osuru ne kaunti bang' ka gavana Gladys Wanga ne ochungo choko osuru ka orieyogo chenro mag choko osuru e kaunti. Okinyi ma kawuono chenro mag choko osuru ne oduogo e wang'e kendo johala chakre sani biro chuno mondo chul osuru ka gitiyo gi simbegi maonge risit ma ing'ado. Moko kuom johala ywak ni chenro no peknegi nikech gope mag fuliza ma gin go. En mana ni wach mokel mare chulo osuru manyien ni wayudo kopek nikech samoro in gi fuliza sime to yo makoro idwa chule go fuliza ni be pok ichulo tami. Samoro be simo tama onge go ta wuok adhi manyo ne nyithinda koro kaka bia chulo osuru tama monda loki. Koro aneno komiya pek nikech kata sana biro gi nyanja chiro ka nyanya ni ok anyal lolo nikech pod adwa riedo ka chulo osuru fuliza be an ge sime. Koro ka nitie kaka jotelo unyalo loso nwago to ulosnwago mondo osuru ni wane ka kwachule mamiyo koro bedo mayot. Waseyudo pek kabisa. Gimomiyo wayudo pek en ni mon loko gi fuliza e simu. Onge ng'ama dhako ma simbe onge gi fuliza. Koro jojuok dwa ni mondo wajuogi kokalo kod pay bill. Pay bill kiketo siling 50 samoro fuliza nigi siling 1,000 kaka inyalo timo onge ma obedo matek kabisa ne wan kawuono kaluwore gi juok ma kawuono kwa yudo yot nekech gima waloko godo en ni fuliza no ema waloko godo. Koro jatelo omanye kaka nyalo konyowa. System manitiyo godo kodwa chon ne ber. Giwacho ni chenro manyien mar choko osuru no dhi hinyo jowetegi maonge kod simbe mag ong'we yamo. Ka moko bende wacho ni gineno pek e luwo yore mowinjore bed ni tiyogo ka gichulo osuru. Ka giti gi sime no temo chando ka be kasa nantie kamwe were kocha mono ywe kwani jakom konywa wahinyore. Kwano kotamogi koro ginyalo yo machielo minyatime ga apart from sime nikech giywag ni gin gi fuliza kidhi chulo obi ong'adi samoro yo kod sime no be kia sa por ngara chielo kod sime biro ngachieli juogo kao time gini dhi lalo pesa mang'eny moloyo ginyalo ti system machielo. Ka jowala mamoko to pako mokalo chenro no magiwacho ni dhi konyo e tieko mibadhi e kaunti. En gima ber kabisa mabiro golo gimiluongo ni ofisadi nikech pesa moko mech wachulo mag siling 20-30 ok mi risit to ma dhi aguch sirikal moriere kendo kaunti dhi gerore moriere. Omiyo shortcut ma jomoko dwaro giwe kelo godo complain. Omiwa system maber madhi konyo kaunti ni. An system mobiro mar chulo osuru e yo mar simu ni omora nikech pesa dhi e dero achiel maonge ni pesa dhi e lwet ng'ato korka ang' chak tere. Koro an osuru mobiro e system masani ni an obedo na maber kendo yot. Ndalo achiel kende bang' ka piny owacho mar kaunti ma Homa Bay chako wayanga chenro mar choko osuru kokalo yor simu, jowala ogolo paro mopogore ka moko ng'ure chenro no endo to jowala mamoko pake ka giwacho ni mano yo kende mabiro konyo tieko mibadhi e kaunti. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ali Beach erokamano ahinya kuom report makamano kendo gino ni udhi kawe yo makare. Jogo mantie Homa Bay ugolo paro mopogore opogore ka duche makano pod odhi rango uaranga kacha
Warani gino matimore e kaunti ma Kisumu. Midhiero osebedo ne jodak e gwengego mag Nyando e kaunti ma Kisumu. Mano nyaka ne nyocha oula dargi e miechgi. Riwruok mar UNICEF kod mano bende mar Kenya Red Cross ne otimo limbe e gwenge ma kamano kendo chwalo kony ne jopiny go. Millicent Adhiambo no yuoro kendo limogi kacha sani koro miyo mathoth. Kaluore kod koth mane ochwe dwe achiel mokalo, oganda mang'eny ne oula oywero e kaunti ma Kisumu, kama oting'o Kisumu Central, Nyando, Nyakach to kod Muhoroni. Ji around close to 120 mago jomodar kabisa mowe utegi. One gi three camps as we are speaking right now. Oganda go mapong' mar pi ne odaro miechgi nyaka sani. Neno matek e ngimagi ahinya to yor gago kaluore ni pi noywero nyaka chambgi kod jamni. Kendo kama wantie ka wan e skul mar Ombaka Secondary School machon mane pi odare ji. Kuma marach nyocha pi ochako duogo kendo modaro jowa ka mokelo ji ka. Ji mang'eny, nyithindo, jodongo, mine moti to kod jomok nyal. Jowadwa gi pi oketho utegi, okawo gwen nyaka dhok gi gimoro amora nyaka rombe. Gin gibiro ka makata mana baranget mane gibiro go ne pi no odhi go te. Ot achiel wadake ji auchiel ma iyudo ka ngima tek kanyo, makata kaka wachiemo onge, kaka wanyalo yudo kata pi maler mwamodhi onge, kata kaka wanyalo chwako yien onge. Bende wadagi nyithindo, ka onywandowa gi nyithindo ma yawuoyi to onywandowa gi nyithindo ma nyiri to gi jodongo be wan go ka. Udi manyoch wayo gin udi ma ok wanyal dok, gin udi ma pi osedonje. Every time pi donje sani pi obanjo gi ma gin udi mobanjore ma onge ng'ata manyalo dok e dalani. Racho lile mwaneno nyathima onge ber moro mwane di dalani. Racho lilo kapok nyathini moro komiye gimoro matin ibilo to yese bwana iriyo. Close to 52 ute machuno nyaka gidhi gi rebuild magi eka ginyalo dok magi dakie. Emomiyo ineno ka jok moko pode osik refuge e kae nikech utegi nyaka ger manyien. Gimedo ni kata choche be ne okotonye lak masirano, gino makoro miyo gidak monywandore. Ka bende kata tuoche mikelo kod lil olokore osiepgi. Gin kama suna nyalo nego inyogi, malaria kata chogi onge go. Chiwo maber mag nyalo chamo bende onge. Nikech kata na baf mag luokre onge. Kata sabun mag luokre go bende onge. Koro ka gin ka to gin gi chandruok. Onge cho nikech choche mano kunywago pi nobiro mopong'. Makidhi e chote inyalo kata ringo. Wadak mana ni koro ka ng'ato yudo kwe moro to dhi ge tie bungu ni emokunye kolosore. Wange gi yedhe mwanyalo konyogo nyithindo e yor yoro pi. Malaria ng'eny sani, pi be wang'e ni kelo tuoche mang'eny. Magi e moko kuom kwayo magiduong'o godo dhod tend piny owacho. Inyalo kelnwa kony pile ka pile to ok wanyal konyowa maber. To ka gigonwa daikcha magiloronwa Nyando to wanyalo yudo kaka wadok e konyruok mapile. Wanyalo dok e puothewa, wanyalo dok e li matindo manche waloko mag alode. Gimiwa kata mana mabati apar kama. Ng'ato dhi ogergo kata mana pamo moro e wi thur kamoro. Kokamano to kata jo Red Cross okelwa kata otundo. Kwa ng'ato kar wi thur moro te dhi basi otundo ni no te dage. Koro chal ng'amo dak e ode. Machielo kutenero kod midhiero mar pong' pino. Ten kaunti ma Kisumo kosirgi kod Red Cross kaachiel kod UNICEF noyuoro Nyando kod kony mag chiemo kaachiel kod gigo mamoko mar reso chuny oganda go. Ten kaunti ma Kisumo lero ni gitemo kar nyalogi kapod gichano chenro mar biro neno ni oganda go oyudo konyruok mochwere. Mago mwakelo ka. Kura ago erokamano ne gavana wa ma jatendwa ma county Professor Peter Nyang'nyong'o kuom wuoyo gi partners wa mondo mi okonywa mondo wakaw gigi kamoro achiel wabi mondo wami jogwa ma midhiero mako mar pi. Bende chenro mibotim pile ka pile to bende ten kaunti ma Kisumu ni kod chenro magibo keto kare mar neno ni jogi endi omigi konyruok mochwere ma ok ni kiny ka kiny pi darogi. Kony ma kamago mane oter Nyandogo nosechwal ne jodak mane pi odaro mawuok Kisumu Central gi Nyakach ka koro Muhoroni sub county ema odong'. Geno nitie ni oganda go biro yudo kony ma ochwere kaka owinjore mondo gidog e ngimagi mapile kaka chon. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County.
en wach moro maber ahinya ne jogo mawuok e gwengego mag Nyando, jogo mawuok Kisumu Central bende ageno ni gik makamago bende uyudogi e yo moro makare. Kata kamano medo kwayo mondo obede kinde moro makare, kindego bende maula biro bedo kod arita moro makare. Kamachielo duog buore Nairobi ka ni korang matimore Kibera, mano Kibra. Owacho ni kweth mag rowere mong'ere kaka Big Brothers e kar dak no ma Kibra koro lokore kendo oweyo timbe njore mano ma yande gitimo. Riwruogno kata rowerego bende sani koro donjo ohala bang' wuok e timbe makamano. Ka koro Eric Owenga leronwa sani wuoche mag rowerego koro ma yande girwako ka gitimo njore oliergi mana e wi tonde ma ong'aw malo. Ranyisi ni koro gisechako ngima manyien, wuoth maler. Owinjo ni koro kaka ne giloso kod Eric Owenga e sigana makama. E alwora ma Soweto e kadak ma Kibra ibiro neno wuoch modhuro ka ong'awi e wi apaya ma ochimo loka Lang'ata. To en ngero mane e wi wuoch gi? Wuoch go waketo kanyo mane ne ni ishara mar kwani kene ni ng'ama jakuo to idwa reform tiwito wuoche ni malo kanyo and then iwere gi kuo tichako tich kae. Mano ne ng'iso ishara mar yani ni iwere gi kuo kabisa ma ok ichak idoge kuono kendo. Nikech kae nokawo mana jok mane timbe gi richo gidhi kae. Kinde duto ka dak ma Kibra mana kaka kuonde dak mamoko ma yuto nitie piny, thoth rowere thoro donjo e timbe ma ok long'o kendo mag anjawo. Mae nochuno jakoma Big Brothers chako gino mane nyalo konyo jowete mane kinde duto lwar e lwet obila. Chon kata ji ne wuotho e ndara kae, kamera ugi koro sani de koro sekawo ang'o mikwalo ji, kik ji mang'eny ne timo gik mayore e ndarani. But kaka nochako gini nobiro yawo wang' ji mang'eny, ba security ma area biro bet maber. Chon kata utegi ne ok nyal ginene. Ji ne donjo e ute to kwele to dhi gi gimoro amora. Kar luoko geche gi apiko ni e wang' apaya kendo bedo mayot ni jogo madwaro lero geche magi kata apiko chopo e yo makare. E diemo wang' to achiel kuom rowere mane tiyo kae higni 5 mokalo chopo kod apiko mare. Mana kaka rowere man ka oparo kaka ne chalo kapok nong'awo wuoche mare mar njore ma olokore. Gari chotich ne onge. Kwa kijana lazima watie masingo. Samoro hivi dakika hii ndio kidwa tips na kidwa kakichiemu. Neno ngadanga garimoro kalo ni mbele ni kama kisi maber. Yalo ka osibu. Ibe uso. Listo gi chao. Odhiambo no kelo apiko kae kendo omor ni okelo tich dala. Kaloro kod nonro mane otim kod bad migawo mar arita kwe e thuru kadi mar 7 higani, lero ni kwan atamalo 22 mag njore matimre e kuonde dak maongohore e jimbo kod chan gi yedhe mamero. Jonte manokonyo waka. Ite nokelo no machine gi pi. Ne watu wopi mabor kwa chamondi. Wakilo poloko kae. Poloko mane moloko wa krono hang boots. Koro tukajoin kazi moja ka korwa tich unadoko tikoni. Ka okang' mar loko kit dak kendo ng'awo wuoche ni yudo puoch gi pak manimba. Tangu ne nyaka ne machine ni dhi nyithindwa gi thoth gi reform. Wan gi maluoko gari ka to kano nyaka pesa to nyathi chako college kien. Ma gini osekonyowa. Nikech adier no lit kipo ka janyuol tipo ka nyathi dhako wadu somo to tich onge. Odhi okwalo gir ng'ato onege tie ndara. Kidhi to nyaka nyathi maning'eyo ne lit no kaka wan jonyuol. Ruoth Masara Ng'ombe Edwin Otuori pako ni kadagni koro ni kod lokruok mapek. Nashukuru sana vijana wa sababu ukiangalia hii mtaa tuko na kaa wash mingi sana ambaye vijana wakienda pale nafanya kazi ya kuosha magari napata kama pesa kama 100, 200, 300. Alafu pia wengine kuna wako wakati kama sako. Kata kamano kwa nitie monde piny owacho mar Kenya Kwanza na ni rowere oyudo rak manyalo konyogi kinde duto. Ana kwa serikali ma sani chako tichni. Mondo mpangilio mar kazi mtaani odur mapiyo piyo. Mondo nyithiwa gino ange matimo, gino kama gichame mshahara, gino kama gichimo gi nyithigi, gibede gi nyithindo. Joluo nogongero ni tich matek ema kelo keyo. Mari bende en mari kata ti. Mane wach motegno mama kuom rowere modak Kibra omako motegno. Kendo moko kuomgi ne ong'awo wuoche mar weyo timbe manjore kaka sani giloko pachgi kendo gitimo gigo mabeyo mabiro miyo giyuto kinde ka kinde. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi County. Wuoche kendo koro girwako timbe makare donge ber in bende mari mirwako no
lonye go chieng' moro. Wacho ni lonya ng'o. Wacho ni gin gigolo wuoche kendo ging'awe malo. Ini lonya ng'o ting'awe ang'o malo kacha. Ka en wuoche mag tibe maricho, wacho ni kiatu kivue. Sigana mamita inya kod Eriko Wenga kama gintiere kar kacha. Mago jogo bende mwacho ni ati ng'ama ong'eyo kama wuor diye en mana jal morwake. Ne girwake ni giwinjo no peka machalo nade, ero koro gilonye. In gi thuolo podi, wacho ni second chance pod nitiere. Ago ni erokamano kuom bedo kodwa weche manyien mane waiko ni okinyi ma kawuono chieng' mar piny. Kwago ni erokamano jogo mosebedo kacha kodonjo kodwa. Carol Adero wacho ni rupiny awinjo kana Dagoreti. James Masinde Oduor mano ma Kisumu wacho ni morning Cleophas Oluoch oyie ni President Ruto nyalo bayo kamora mora e tung Kenya. Afel Kosuda wacho ni weche manyien donjo na makare kan Kisumu Europe. David Onyango wacho ni good morning an nyakwar Joyce Andoria Sembo kae mosna odhiambo Japolo Paul Manuchieng kod min Marion giyudo ote mari. James Masinde mar Kibuye Cleophas Oluoch ka nitie chiro mar Kibuye koth kochwe to ula donjo karoala. Wacho ni oula mare kendo onyalo ywayo kata nyathi. Wacho nitie Kisumu County oranga kaka nyalo konyogi e yo makare. Kama chielo kacha wantiere kod Okoth Ouma wacho ni mar Nyakach Koguta aneno e yo makare. Sani entiere Siaya Karapol. Ago ni erokamano nyakwara mogi jwangi jogo duto mokete kar kae moting'o Morris Werengai Nyongesa yudo waka entiere Kabras. Lewis Woda Wasi Boda bende neno waka entiere Awasi. Wacho ni oyudo chenro yo makare. Erokamano nyinga Cleophas Oluoch wa Amerikere mar Ramogi TV. Chenro mabiro en manono magazet. Nyawadwa Sharon Ong'os chopo ka entiere gi wendo kama en jafwambo matuklu. Kik idhi mabor, kete mana Ramogi TV. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni oro text, oro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma en Dero, the house of Rumba. Wuond koda ndhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wan anyuola achiel. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno mana e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital.
Mana kumanya kwa Ramogi wangu kinyi majaber chin tarika uchil di marapari gamaral farogi prario koda ario nyawadwa Cleophas Oluoch osekelo ni weche manyien sibedo gi ng'eyo ne nango matimore kor gwenge mopogore opogore mana kaka nosenyisi okinyi makawuono wantiere gi jafwambo matuklo wantiere gi Jaelieta ka mabenda biro bedo kanono godo gazet okinyi makawuono mana kaka pile wantiere gi gazede ario Daily Nation gi The Standard Jela Musini oyawre nyasharo ni chiwo maber achiwo maberin abinda ntiere makare mana kamanya kwa Ramogi wangu mano Jaelieta jafwambo matuklo mana kaka Cleophas Oluoch ne osewacho Jelo okinyi makawuono gazet ma Daily Nation gi The Standard thundu wach mabenda neno komi peke iti gazede ario ganeno kachalre mano kaluore gi limbe mapoya mabende jatend piny Kenya William Ruto notimo e od bura mamalo odiochieng' manyoro masani kendo koro kelo paro mopogore to no kena ena limbe ingeni ngato koluongi chiemo biwa chiemo wuoka wa chiemo to wacha ni kan tiere koda wach moloyo to wach bende bedo kaluore ni onjo bed ni speaker mano mar od bura mamalo Moses Wetangula chiwo duoko kawuono ni to en ngano mabende makolemo maduong' mano mar jo od bura mathoth kata jo od bura manok ing'e kind Kenya Kwanza kod Azimio odhi yiero ng'awa to kaka giseneno otimo romo no gineno ni kendo koro odhi ng'ado bura modeo konchiel dibed ni osechak kwalo ng'wech ka mane wach maduong' kata kamano kaluore gi Azimio gisani bendo ramo ni gintiere gi kwan mag jod bura maromo 120 Kenya Kwanza wachre ntiere kod kwan jod bura 160 kod abero to wach man kaendi en kaluore gi kweth mabende nodar kawuok Azimio ka gidhi Kenya Kwanza bedi bed ni idhi kwan gi kaka jogwek mabedo seriwore kod kweth mar Kenya Kwanza to buge to wachang nikech ingeni kaluore kod chik buge mekgi pokgi dar officially kake wacho pogedhi ka register of parties magiwacho ni wan koro waonge Azimio wadonje Kenya Kwanza negidar kegen mabende ka chik to pod kwanogi ka jo Azimio kata kamano kochopo saluto ombulu ingeni giboluto ne koma chielo mabende ombulu ka idhi kwan kocha okinyi makawuono kara mnudichi makawuono ka wan gi romo nyakwa Ramogi wangu wabiro bedo wangi gi iti mar mondo mi wawinji chieng' tich ariyo kana gi romo jod bura neneno rakruok mabende nanitiere e kindgi kata kamano odiochieng' koro chopo kawuono chieng' tich ang'wen koka mano Daily Nation thundu wach mabende aneno komi pek kanyo giketo tipo mar jatend piny Kenya William Ruto ka bende gindiko thundu wach ni nang'o miyo ni koro William Ruto mano jatend piny Kenya okedo matek mar mondo mi ota od bura maduong' mapacho kaendi to wang'eni en ang'o momiyo kaluore gi jotend migepe manyien mabende do wach mana ni pok opuodhgi noluonga mana nyinge gi jotend migepe 22 koro wachre ni jotend kata mana kweth matayo joma ng'eny e od bura gine mabende koro gibiro bedo ka gitayo committees mathoth od bura madito nti committees mabende irango ni mae ka wayudo control ne to ntie kaka wane ma wawacho mathoth wan ma wantiere kod ambi e od bura koro ahinya committees go ma thoth gi ing'iyogi gin maromo 28 mabende koro ilaro mana kamano daher mar mondo mi wacha gi gazet mar The Standard kama bende koro thundu wachara mna tipo mabende neno kanya kwa Ramogi wangu en tipo mar speaker mar od bura mamalo mano Moses Wetangula kanyakla kod jatend piny Kenya mano William Ruto kano timo limbe mabende wachre ni napoya nono kani winjo kara mna kaka jod bura na loso kapo nono ni neno kata mna weche manyien otieno mano e Ramogi TV nyakwa Ramogi wangu winjo kara mna kaka jod bura moko mawuok e Azimio wacho ni limbe makamano ni napoya nikech noko pange to be ok gimorgo giwacho ni okobiro sama ber nyiso ni nitiere gik ma ji ariyo gi bende gichano mabende ok dhi kare ok dhi deo bura mabende dhi ng'ado odiochieng' makawuono be momiyo koro giwuoyo ka gi kani to ang'o momiyo ne nyaka girom ang'o momiyo nyaka no bi od bura otemo nyisa ang'o otemo chiwo message mane ne jopiny wach makamanya kwa Ramogi wangu mi peke iti gazet mano mara auchiel mano mar Daily Nation kata kamana pane gi confuse kata mna gi choch ni matin en iti gazet mara 4 auchiel kanyo otingo weche mag jopuonje koro tipo mabende neno kanyo koro duche makawuono jela ng'ino dhi bedo gi jofwambo magwa e od bura maduong' mamalo mar neno ni diponi Opiyo Wandayi ene mobi dhi bedo jatend kweth mang'eny e od bura koso Kimani Ichung'wa mano mawuok e gwenge mag Masawa mabende ntiere Kenya Kwanza
Mago duto te wabiro bedo kwa ng'iyo kanyo. Kata kamano duto te inyalo somo it gazet mar ang'wen kanyo. Bang' mano, bang' limbe ma apoya nono, jatend piny Kenya nobedo gi bura gi Moses Wetangula kuom thuolo mar saa achiel. Gima ne giwacho pok oyangore e lela. Gin ma ging'e ji ariyo. Kata kamano bang' mano neno ka nochiemo kodgi. En bende ne nitiere lai kanyo mopango line motokne chiemo mochamo gi jod bura. Buffet. Kata kamano nyako Ramogi Tv odiochieng' ma kawuono wengi waduto biro bedo e od bura mamalo e pacho kaendi. Kopogore gi mano jael wadhi nyime it gazet mar abich mano mar The Standard. Bende odiochieng' manyoro kopogre gi romo mar jod bura, bende odiochieng' manyoro jod bura mar Senate kata mana jotelo mopogore e kweth mar Senate bende noromo kacha. Gima bende na gitwake en kaluwore gi nyinge ma bende jatend piny Kenya, nying jotend migepe 22 manyien ma bende nowala. Ma bende kineno kata mana Senator Manyamira mano Okong'o Mugeni. Owacho ni koro king'iyo kata mana nyinge 22 jotend migepe manyien ma bende pok opuodhi. Owacho ni thothgi wuok e gwenge mag Masawa. Owacho ni gwenge mag Kure ne giluto ombulu ne William Ruto to nok giyude. Nang'o matimore? Kanyo bende ging'iyo wechego kopogore kod jotend migepe manowala. Giwacho ni nitiere kweth mokata lemo moko ma bende iwacho no chuogi to ni tok chik mago be e weche mane giwuoye gi weche mag GMO ma bende notwake matuto odiochieng' manyoro. Mana kamano bende weche mag GMO nyaka sani pod medo nyayo paro mopogore nyaka Ramogi Tv. Kata kamano odiochieng' manyoro bende kana senators makamago bende oromo. Koro Okong'o Mugeni bende wacho ni nang'o miyo ni Ruto ne okaw kata mana jong'ado jotend migepe mopogore madirom abiro mawuok e gwenge mag Masawa. Mano ma bende wacho ni en kwan atamalo 30. Ka bende wacho ni kaluwore gi kweno mago census ma bende osetime pachoka, gwenge mag Masawa nego bed ni ikaw kata mana kwan atamalo 17.1. Kata kamano kwadhi nyime it gazet mar auchiel. Ang'eno odiochieng' manyoro piny mangima na dhialo odiochienga jopuonja. Kani Lieta inyalo paro japuonj ni gang'o kata mana jopuonj manopuonji. Ntiere jomoko mabong'iyo Facebook post na manyoro to bopenjo. Kata kamano japuonj nyaka dhial nitie gik mathoth ma bende gitime ngimani. An ahinya aparo japuonj na mar literature mano e high school iluongo ni Mrs. Baraza, sani ose retire. Anya paro ka literature niketo saa 8 kose ya lunch ngi seche go ji nindo kabisa to an mano thokoda Lieta Jael, koro okinya nindo, koro noketa tesre. Yes. Ma bende omiyo kata mana ichopo kuma intiere nikech bedo jafuambo jakibede ni ilongo kata mana lonye weche mag literature. Kata kamano odiochieng' manyoro piny Kenya bende norore gi piny mangima mar dhialo jopuonje. Kata kamano nitiere jopuonje maromo 264 ma bende nochiwne gi mich mopogore nyinge bende neno kanyo, nyinge skunde ma bende gipuonje bende ineno kanyo. Ahinya nitiere japuonj moro mong'ere kaka Esther Njeri Mureke ma bende puonjo e kar tiegruok mar Kamwenje mano matiego jopuonje pacho kaendi ma bende nochiwne mich mano OGW mich makare ma bende nochiwne odiochieng' manyoro kanyakla koda jopuonje mano mapuonje skunde mag piny owacho ahinya mago mag primary gi secondary kaluwore gi tije makare kata mana results duoko makare ma bende ne ginyiso. Aneno kanyo ka ntiere skul mar Achego Primary School mawuok e county ma Kisumu ntiere japuonj ma bende omi mich wacho ni skul ma public ma bende o improve. Machielo entiere mawuok Homa Bay Nyalenda Secondary School e bende japuonj ne omi mich kuom tiyo matek kabisa ne penj ma higa mokalo. Bende nitie kata mana skunde mag piny owacho mamoko ma bende notimo makare. Dhongere wacho ni most improved public schools. Gwenge mag Kaluo bende aneno mana kaka iwacho nitiere skul moro mantiere kaunti ma Homa Bay mong'ere kaka Nyalenda ma bende kaka iwacho. Koro pochne pak ne jopuonje makamago ma bende nochiwne gi mich odiochieng' manyoro. Kopogore gi mano Lieta it gazet mar 8 mano mar The Standard. En kaluwore gi pogruok mar paro. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ma bengi maduong' ma pacho kaendi koka dhir gavana ma bengi maduong' mano Njoroge Patrick Njoroge bende wacho komachielo. Aneno ka koro mano senator machon ma Mandera Bilo Kero koro ochiwo andiko makare e wach ma ywaruok mar wach e kind omenda kata dola ma bende iwacho ni CBK olore ni koro
ntiere kaka chenro ok nyal dhi makare. Koro osebedo ywaro makage ka koro embo penjo ni to be kata koket weche mag CBK bathe be wanyalo dongore, be wanyalo tiego omenda ma pacho kae mondo wabed jogo eko ma bende uchumi wa otegno makare. Ochiwo nyisi mar piny mar Sri Lanka. Koro en mana pod warito mar winjo chieng' tarik 14 kata bed ni nogolo oko osuru ma bende ikawo e modhi ma pacho kae ndi. Koro chieng' tarik 14 mar dwe ni warito neno ponono ni modhi ma kamago biro medre kata uyu ka duol mar EPRA bro lando. Jolonye weche mag uchumi bende wacho ni kik waket gena ahinya kata kamano gine ma ging'eyo gima gidhi miyo kochopo tarik 14 idhi mede koso dhi dok piny. Mana kamano it gazet mar 10 en kaluwore gi ywaruok mar chulo osuru ahinya osuru ma bende ikawo e kor gwenge mopogore e pacho kende. Jojuok ma bende juogo ji ahinya nje koro Ramogi Tv kitimo ohala kama bende itimo ohala bende sibiro kata mana kichulo osuru e yo makare. Koro wachre ni omenda moheo siling bilion 216 lal higa ka higa, omenda manego bed ni ichoko mar mondo mi okete agulu mag choko osura inya e sirikande mag gwenge e pacho kae. Igen oparo na mana report ma Ali Abich wakelo ka jogo wacho Homa Bay okel chenro manyien mar choko osuru ma iwacho ni itiyo gi lony manyasani kata yor simo. To giwacho ng'ata winjo ko wacho kanyo ni bende dhi konyo ni koro pesa ni ok dhi lalo fuko mar ng'ato to dhi donjo e mar county ma en gima thoth no sebedo katimre. Yudo kata ka ichoko mar yengo nyamburko mar parking to winjo ka samoro nyisi ni mia koro ko ng'adi receipt cha manyiso ni county ntiere pesa malalo manyalo bedo ni ana chiel kuom bilion 216 ni ondek kae. To kata kamano report ma bende nochiw kod duol mong'ere kaka Commission on Revenue Allocation kata CRA wacho ni counties mopogore e pacho kae ndi osebedo mana ka choko omenda maromo siling bilion mano maromo 51 manyiso ni ntiere omenda mathoth manego bed ni gichoko kata kamano mana kaka jaelo oselieko. Ntiere moko kuom jojuok ma bende ok nego bed ni ichoko kata ni miye pesa to komiye receipt manyiso ni pesa makamano otero e odonjo fuke bende okete kanye na chiel kuom gigo moket piny mano mar yengo nyamburko. Nitiere mag hospital, nitiere mag license mag tich kaka iwacho e kind mamoko mathoth ma bende wacho ni ok chop kare kako winjo makoro gisani kata mna kintiere county kanyo koro wachore ni koro eseche ma bende counties gintiere kod dwaro mar choko omenda mathoth to omenda kichoko mathoth nyaka koro jopiny yudo hinyruok ma indika koro luore gi ng'eni advertisement kata mna lendo ma bende iketo kacha nego bed ni ijuogo sani kata mana jopeng bende aneno kanyo mago motorist bende aneno kanyo koro nyalo bed ni ijuogo gi kaluore gi omenda ma bende counties ok chok karomre margi mano e kor gwenge mopogore. Cleophas Oluoch biro bedo gi twak maket kod mano e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Jeladar mar mondo mi watie gi gazet mano mar The Standard kapok wadhi gazet machielo mano mar The Daily Nation. Mitantiere wach moro ma bende omako wangi e gazet mar The Standard kae. Standard kato okane ahinya mak mana ntiere wach mar lo ing'eni weche mag lo to ng'enyne kelo ga weche mathoth ka inyalo dok mana e oboke mar 3 kuma bende do ng'ado ni miyo ma bende dan mare mother in law nopogo ne lo moro nyise ni mano lope owuon ok owinjo bed ni o share gi jaode ka jaode to nodhi e do ni mano marwa nikech ni wane keny kanyakla to do ng'ado ni mendi zawadi mano mi jaodi tembo wacho ni minwa mano miye to do tamore ka mago kele mendi en lop jaodi ok maru ji ariyo koro lono owene miyo no kende aparo ni en gima ber nikech thoth ne ineno ga ka thoth ng'eto dok ka korka chuo mokorka mine tahinya weche mag lo bende ywaruok ng'eny kata mana ing'ado gi kuom thuolo malach bura makamano ok rumga kopogore gi manya Ramogi Tv wach mabende wano mori parni gazet mar The Standard bende nitiere weche motenre kod ohala kanyakla kod weche mag tuke ka nido thuolo wani nyiew gazet makama mar mondo mi isom kopogore gi Standard wantiere gi Daily Nation thund wach mabende neno komi pek mabende nwasilieko ni kanwa chako nonro mar gazet en kalure kod limbe mar William Ruto mano jatend piny Kenya mar abich e od bura maduong' ma pacho kaendi odiochieng' manyoro koro penjo mabende pod ji penjo en nang'o miyo ni William Ruto nitiere kod gombo mathoth mar mondo mi kata mna kweth mare mano mar Kenya Kwanza
od bura mar 13. Mano to ni kare mana kaka wacho kanyero weche mag puodho jotend migepe mabende nowalo e kind mamoko modhuro mabende winjo bedne ng'iya ahinya ya tayo mano committees mopogore opogore ma iwacho ni nitiere koda pek kata mbi e od bura. Jele nitiere wach moro ka nonro moro mabende notim ka e iti gazet mar 2 mar The Daily Nation. Ke jaber titimo maber e pinj. Mano nonro mabende notim koda jotim nonro mawuok e piny mano mar Sweden, mago pinje mag Ingereza. Koro wacho ni joma beyo jatimo maber e pinj. Loke ok jotimo maber yudo marks mathoth. To giwacho ni mendie ahinya ne timore kinde mane ji dhi bet e class to weche olokore sama koro ji chako somo online tiwacho ni joma nimiyo max ni gibeyo ka kendo koro max gichak dok piny koro akia ni sama ji ntiere online to ber lal kosango matimore koso kineno gi ng'eni kisomo wang' gi wang' samoro kineno ng'ato ineno ka samoro anakia okapa kata mana kasiro kata mana nonro makama kendi in bende sire. No, gima bende giwacho ni ok en mine kende, en mine gi chuo. Kata kamano, max mag joma chuo bodong kachacha. Teknik kata bed ni gintiere class ma gintiere kanyakla kata bed ni gisomo online. Gin ber gi max gi odong kacha. Aworo nonro makama. Ema koro ka gidhi virtual to koro gitim maber. Nyakoro mga juang kapo nono ni oni yudo thuolo wani nyiew gazet mar The Daily Nation mar mondo mi isom kit nonro makamano. Iti gazet mar 3 jatend piny Uganda mano Yoweri Museveni bende okwayo ng'uono ne oganda ma pacho kaendi e chakruok mar juma ni ng'e gima notimore wuode mong'ere kaka General Muhoozi Kainerugaba nolieko weche mathoth e mbui mare mar Twitter kaka onyalo biro capture kata mana kaw mano county ma Nairobi boma ma Nairobi. Ingeni ne jomoko mabende wacho ni kwayo ng'uono ni ne en owuon kaka jatend piny ber to owinjo bed ni okawo okang' ne wuode ahinya gi gimomako gi ng'ama en e sirkal mano mar Kaguta Museveni. Onya bedo ni en wuode to bende kaka en general ing'eno ok bi kaka niya mana kaka nowacho niya angero wangera nitiere gik moko mok nger. To bende ahinya ing'eni bende paro mopogore opogore bende osebedo kata mana kamienjo kaluwore ni kaka noidhe ngas no gole e level kata mana rang'iny mane ntiere. Mane gima wacho mago okenge mowinjo bed ni koro ikawo atua mowinjo bed ni jatend piny koro kawne. Mano wach matek ahinya kendo ng'eni paro makamano pod ji medo suma ahinya e mbui ma pacho kaendi kata kamano wuon mare mano Yoweri Museveni nosekwayo ng'uono ne oganda ma pacho kaendi. Iti gazet mar 4 gi mar 5 en mar mano mabende nwasiliku ni kabendo duchi makawuono warito mar winjo ni jatend kweth mang'eny od bura ma pacho kaendi dhi bedo kweth mano dhi bedo kweth mar Azimio koso dhi bedo kweth mar Kenya Kwanza. Iti gazet mar 6 bende nitiere tipo mag jotelo mopogore opogore ahinya mago mabende norem yudo kombe e yiero mano bag chieng' tarik 9 mar dwe mar 8 mar higani sani koro gimanyo koma mano mar IALA mano East Africa Legislative Assembly. Mana kaka iwacho kanyo ni thoth gi gin jogo ma bende norem e yiero mokalo oting'o kanyero mano Sekjen mar Jubilee Jeremiah Kioni wantiere kod Asman Kamama Fatuma Gedi mabende ne manyo kom county mano mar kom county ma Wajia kanyakla koda Jalongo Midiwo mabende en owadgi Jakoyo Midiwo bende no manyo kom od bura magemi wacho ni magi kind jomoko mabende manyo kom no iro ma IALA saso jo od bura gi simu mar mondo galot na gi naneno kata mana wuode Kalonzo Musyoka bende ni kanyo mong'ere kaka Kennedy Musyoka en bende entiere gi gombo makamano. Gimba warito neno sani bende koro liekre ni gisik gibedo ka githoro bedo e od bura maduong' ma pacho kacha gimanyo sir kata kamano warito neno jomag mabendi bobede kata mana kiyiero. Iti gazet mar 7 nitiere nonro moro ahinya ne yawa mabende tiyo koda yedhe mag ARVs koro wacho ni ka gichopo okang' moro ok gimuony yedhego kaka owinjore. Koro wachore ni kaunti ma Nairobi kanyakla gi kaunti mar Kakamega duto te mabende nitiere pachoka ema bende koro otela ahinya ne kwan mag jogo mabende tiyo gi yedhe mag ARVs mabende kosebedo ka muonyo yedhego e yo makare. Ingeno paro na ka
aneno ka nyako moro nondiko wacho ni ojegni 16 nonyuol gi kute mag ayaki to wacho ni oseol gi muonyo yath en odwa weyo to mako ko jegni 16 to bende jolonyo osebedo katimo makage kacha nikech e kinde machon yedhe mag ARVs ninya yudo gi mang'eny inya muonyo gi moloyo kata 10 dichiel to muony gi kata didek odiochieng koro ni yudo ni ging'eny jolonyo temo mondo koro odwok gi piny mondo imuony kata yedhe adek idwoko kwane piny mondo omi ji yot mar muonyo gi to aneno ka pod ji ntiere koda pek mopogore opogore pok wang'eyo matut to ang'o momiyo gi default kata kamano ero ma gima jolonyo winjo bed ni ng'iyo nikech kaka imedo default ne muonyo yath achiel okoso tiyo dendi manyiso ni nyaka manyne lai machielo makoro tiyo to bende koko muonyo yedhe gi yo makare kata mana rotekre mar del bende dok mayom nonro ma bende otim kod National Syndemic Disease Control Council wacho ni kinde thuolo mar chieng mar dwe mokwongo mar higani nyaka dwe mar 8 mano mar higani kwan mag buche moheo 67,731 mag defaulters jogi ma bende kosebedo ka muonyo yedhe mag ARVs e yo makare gin joma dongo ma bende nitiere e kinde thuolo mar higni 25 kadhi mbele koro en wach moro ma bende wacho ga ni ARVs bende koko muonyo yo makare bende kelo kata mana rotekre mar del bende dok chien mana bathe kanyo aneno wach mar giwacho ni jogo eko ma bende chiwo hola e lony manyasani ntiere mago ma bende koro inono kaluwore kod chiwo weche mag jogo eko ma bende kawo hola gi ibo winjo ni Sharon nosiep Jael no kawo hola to tamore chudo koro oseful gi ma bende koro CBK medo nono gi matut giwacho ni mano koro en ratiro ok ni kare to ka ni kare kata mana kinde ka kinde yudo kata mana ka ng'ato oro ni ote kata mana duola ahinya kembe ma bende ochunga ne chiwo hola makamaga kenin bende sayudo ni samoro kana kwayo hola to koro nyisi ni ero chula ne anana kia ni to samoro kata nitiyo kode kata mana higa moko moheo kata mana par mokadho kopogre gi mano bende it gazet mar 8 bende koro Wangwingi Rishi achiel kuom jochung ma bende nalaro komb gavana e county mano ma Kirinyaga bende koro ogolo oko bura ma bende noseyo godo yiero mar Anne Waiguru kaka gavana ma Kirinyaga koro thicho oko bura makama ka bende othiche oko e doho inyalo paro Wangwingi Rishi nodonjo ni Anne Waiguru ni yiero nokotim makare e county ma Kirinyaga penjo to bo penjere to ang'o momiyo oweyo bura no sani dibed ni nitie kako dhi yudo gimoro nikech nyaka juma mokalo wachne ni pod ntiere doho koro sani koro kosa dibed no setingne lemo thothne bende wacho ni ntiere winjruok ma bende ji nyalo loso oko mar doho kochuno ni buche duto itieke doho ma bende ni kare chiko yie ma koro kil kama loka mare bende naneno ka koro nosethicho oko bura makamano e doho ka bende wacho ni nosewinjore en kanyakla koda Anne Waiguru ma koro kata mana king'yo kata mana ukinde manochung' ni Anne Waiguru gi mor mokadho ka bende koro giwacho ni Anne Waiguru nyalo dhi nyime gi tije mage e county mano ma Kirinyaga piny kanyo nitiere jafwambo moro matuklu ma bende osebedo e od fwambo kuom thuolo malach nong'ielo rengo ma bende koro odiochieng' makinyi bibed ka iike kata kamano nitiere misa makende mar kopo mare mogik odiochieng' ma kawuono e kanisa mar Sitama jal makamano en journalist kata mana jafwambo entiere gi higni 72 ong'ere kaka Hamis Tamo sebedo kotiyo e od fwambo inyanya mar KBC chakre higa mar 1977 ka bende nogwe tawo higa mar 2004 it gazet mar 10 nonro moro Jael nitiere jakenya moro e piny Amerika ma bende osebedo kaneko chakre higa mar 2016 nyaka higa mar 2018 wachre ni osenego ji maromo 22 joma ochiwo ne girit en nas e piny ero mar Amerika to osebedo konego jogo mowinjo bed ni orito ma bende gima e kuom 22 mano koro dhi yudo
Maendi wacho ni life sentence. To kata duto te. To kata mana kaka nasomo kata mana kaka onego joma hikgi oniang', nikech ineno ka thothgi ing'e ng'ama hike oniang' ahinya jok ma ichiwone gi rite ahinya e piny Amerka gin jomoko ma ohol gikongore delgi bende okongore. En ochopo kacha oduong'o dhot koseyawne to othung'i gi pilo. Itho mayom nikech kata mana ka wede jal motho kodhi kata mana ot kanyo yudo ko en otho, koro giwaro mana ni samoro notho nikech ike to kara onegi. To chenro makamano osebedo kotimo chakre higa mar 2016. Moko bende odhi e ot kosethung'e gi pilo ma itho to okwalo, iwacho ni ornaments ma bende intiere godo tigo to dhi to uso. Wantiere koda bura ma bende Chief Justice Martha Koome wacho ni owinjo bed ni oyiero jogo ma bende dhi winjo chik, dhi winjo weche kaluwore koda chik manyien mano mar NHIF. Mana inyanya koluwore koda okumba mar thieth. Iti gazet mar 12 Jelieta en kaluwore gi nonro manyien ma bende koro otima hinya mar kedo kod tuo mar malaria. Koro gisani pinje kaka Djibouti, Ethiopia, Sudan, Somalia gi Nigeria jolony koro osebiro koda yore manyasani mabiro neno kaka oked koda tuo mar malaria. Bo bedo gima kare, aneno ka igo kenge mopogore mana higni matin mokalo nochaka chanjo mar malaria ne nyithindo matindo ma bende duoko chien thuolo noero mar gamo tuo mar malaria. Koro nondo machalo koda magi komedo biro to e higni mabiro koro bedo ni ng'ato nigi tuo malaria en gima bobedo noserumo. Ntiere machinglo moro katune it gazet mar 16 takeni katune inene nade Jelieta toke kanyo aneno tipo machal ka Parliament Buildings, mano tipo mar od bura. Mano Wetangula, speaker waneno William Ruto jatend piny kod Raila Odinga. Jogi tego kwan. To kwan gi duto biro ni duoko en adi 1 ma en 5. E majority mokwongo mano Raila siemo ni 3 kimedo gi 2 to kelo ni 5. Ruto bende piny kacha wacho ni 4 kimedo 1 to kelo ni 5. Kwan ni rom. Koro mae miwacho ni ng'eto mar Solomon dhi wuok kae. Mago duto te warito neno kaka Moses Wetangula ene tago maliet sani. Wenge duto te koro ng'iye. Jalada ni mondo wategi wach moro e it gazet mogik. Ahinya mano mar ndiko jopuonje. E kinde ma bende jatend piny Kenya Ruto netimo campaigns mare no singo mar ndiko e tich jopuonje madiroma 116 mane kinde thuolo mar higni 2 ponono ne oyiere. Sani koro oyiere, koro wenge duto te nitiere e duol mochung' ne ndiko jopuonje. Ponono ni gibro ndiko jopuonje manyien. Aneno kanyo ka gigeto ndiko jopuonje maromo 58. Mano kanyero mana kaka iwacho singo ma bende noketi to koro kata odiochieng' manyore kinde mane idhialo odiochieng' jopuonje. Wach maduong' ma bende nowuok kopogore koda medo gi osara en wach mar medo jopuonje. Wachore ni kaka CBC nobiro thoth jopuonjre nitiere kaka dok e public schools. Jopuonjre ng'eny, jopuonje tin. Klas opong' nyaka e dhot. Jopuonje te en achiel. Koro wach mar medo jopuonje ni aparo ni en gino ma bende biro konyo kabisa. Mana kumanya koro mga juang pod warito neno ponono ni jopuonje makamago bebed kindiko kata uyo. Kata kamano singo mar Kenya Kwanza nen mar ndiko jopuonje maromo 116 mane kinde thuolo mar higni 2. Jelieta gi kanyo bende makelwe giko mar nonro mar gazet. Hapa ni watemo lidhe bende matin kendo wamiyo gi siso donge. Erokamano. Wach ni mogik. Mana wach ni mogik wenge duto mana kaka wacho kawuono ng'iyo od bura kochopo saa 8 mondo koro ochiw ng'eto jogo ma bende dhi tayo kweth ma bende dhi bedo ni kweth mang'eny od bura gi kweth manok e od bura. Mana kaka wacho ng'eto mar Solomon. Ng'eto mar Solomon ema koro irito kawuono. Waneno kwan migoyo 3 kimedo 2 en 5. 4 komede kata 6 kigola 1 pod en mana 5 no. Koro 5 kako ng'eyo kako dhi timo mano koro wawene mano speaker mar od bura mamalo. Erokamano ahinya Jelieta. Nyakoro mga juang manana jafwambo wadwa Jelieta mabende nono godo gazet okinyi makawuono. Gazet momore kinde Standard gi Daily Nation idhi chiro to idhi nyiew. Wan waselidho wasemi siso wasetimo marwa. Kokamano gikanyo bende makelo wa giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono mabiro en twak mokwongo e chenro mar pinya twak mabende ikelo kod nyawadwa nyadendi Joyce Oduor. Kik dhi mabor.
Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ale manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuno opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Chakula kabisa, nilidaiwa kodi miezi 9, nikiona rafiki najificha, nilijua aibu haitoisha, nilikosa chakula kabisa, nilidaiwa kodi miezi 9. Kupata huu wimbo kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *412#. Na kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Kapok pinyoru, kapoko ya uchiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Wuond koda ndhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya tabu. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wananyuola achiel. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mane Ramogi TV. Ngeso ka ngeso chakre saa 3 okinyi en seche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta, tuko full tap kimaso, Sitendawili koda lunga. Pasase To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana, kanwa sigani mamitna. chuo gik moko kod tedo. Turu kodwa ngeso ka ngeso ka wangi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgi Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso.
Mana kamano nyakwara Ramogi Juanga machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinyo Okinyi makawuono nyinga Joyce Oduora. Nyakwara Ramogi Juanga Okinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twake otudore kod dhialo jopuonja. Mana en kaluwore ni odiochieng' manyoro tarik 5 dwe mar 10 higani mar 2022 piny ngima ne dhialo jopuonje duto e pacho kae. Mano tok ka riwruogno mar UNESCO noketo ayanga tarik 5 mano mar dwe mar 10 higa ka higa mar mondo mi odhial jopuonje duto mo pacho kae kum tich maber mabende gitimo eneno ni gipuonjo nyithindo matindo e yo makare. Kamoko kuomgi puonjo nyithindo chakre e skundego mag nasari nyaka nyithindo bed jogo madongo kendo giriwre kod skundego mag mbalariany mopogore opogore. Ka thuon wach mano mar odiochieng' mar dhialo jopuonje pacho kae mabende neno odiochieng' manyoro ne en mano kotudore kod yore mabende kata ne en mano lokruok mabende nitiere sekta mar somo e pacho kae kata e piny ngima mabende chakore kod jopuonja. Kaluwore ni jopuonje e jogo mabende iwacho ni gin jopuonje jomabeyo malich ahinya jomidhialo kendo jomonego bed ni duoko negi kod puoch kachiel kod pak kaluwore ni kokalo e lwet jopuonje pacho kae ema wabedo kod jomo opogore opogore. Wabedo kod jogo mabedo midusa, wabedo kod jogo mabedo lakteche, wabedo kod jogo mabende ponono timo tije mopogore opogore pacho kae duto kalo mana e lwet japuonja. Nyakwara Ramogi Juang in mineno wa Okinyi makawuono iparo japuonj manopuonji e yo machalo nade to en ng'ato nopuonji e skul mane. Inyalo chako oronwa ote mari kokale yorewa mag tudruok mano koriwo nambawa mar ote machuok ma en 236000. Facebook kacha wantiere live kaka pile yudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube bende wiki kwil godo Okinyi makawuono yudo wa kacha Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Nyakwara Ramogi Juang kaluwore ni wadhialo jopuonjo odiochieng' makawuono kata Okinyi makawuono mane momiye studio marwa achiel kachiel e boma ma Nairobi kae antiere kod japuonj mabende osepuonjo kuom thuolo mar higni 36 nyaka sani ka bende en Ngire Mureja Mako Chieng' mabende nyaka sani en japuonj mbalariany mano mar multimedia mabende yudore e pacho kae machiegni ahinya japuonj e twak marwa Okinyi makawuono. Tok ma kende Nyakwara Ramogi Juang e studio marwa mabende yudore e boma ma Kisumu bende wantiere kod japuonja mano japuonj Winnie Mboya mabende en japuonj mar skund primary ma Arena mabende yudore e boma ma Kisumu machiegni ahinya. Winnie e twak mar Okinyi makawuono ichiew nade ka untiere buore Kisumu kono? Chiew maber ahinya Joyce. Luora mar nam Lolwe okwe koth nyogoyowa e odhiambo manyoro wachiew ka wan gi yamo mamuol kendo wan makare. Erokamano ahinya kuom tudri kodwa e twak mar Okinyi makawuono kama wadhiale jopuonje odiochieng' makawuono. Ka bende Nyakwara Ramogi Juang wendowa machielo mabende biro tudore kodwa ka wadhi mbele kod twak marwa en japuonj Lea Asego mabende en japuonj mosedhi retire ka bende en achiel kuom jopuonje mabende nosepuonjo e pacho kae kuom thuolo mar higni 30 matiende ni nitiere jopiny mathoth mabende nokalo e lwete kinde mabende ne gidhi e tiegruok margi mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano obiro tudore kodwa e yor lony manyasani mano kokalo e yor Zoom ka e wuok no achiel kachiel ka intiere gwengego mag Gema mano e kaunti ma Siaya. Obiro tudore kodwa ka wadhi mbele kod twak marwa machiegni ahinya Profesa Mureja Mako Chieng' kendo e studio mar odiochieng' makawuono kata Okinyi makawuono. Odiochieng' manyoro ne waneno kidhialo jopuonja ne en odiochieng' mar jopuonje ne waneno kata jopuonje mamoko 264 ne ochiwnegi mich mopogore opogore kaka yorno mar duoko ne erokamano kuom tich makare mabende gisebedo ka gitie pacho kae. In kaka japuonj odiochiengu mabende idhialo godo japuonje inyalo wacho nade kotudore kod odiochieng' mar dhialo jopuonje pacho kae kaka japuonj mosepuonjo kuom higni 36 koro? An gima dawach maduong' en ni puonjo en tich matek to gimomiyo jopuonj nyaka dhial nyaka puo en kuop gitiyo tich maduong' kabisa nikech nwang'o ka e pinywa sani wan kod twak ma nie chunyo CBC to wachno king'iye maber inwang'o ni kwanyalo bedo kod system moro manyalo miyo ni ka ji dhi e skul nyithindo dhi e skul to bang' tieko somo
gibedo kod nyalo manyalo konyogi e ngimagi. Bende pinywa ni mondo wager pinywa dware ni mondo wabed kod system moro ma ka jopuonj oluwo maber to nyithindo ka somo ka gitieko to gibedo jopiny makare. Jopiny makare ma oluoro tich, oluoro ji, to bende kata ka gitemo timo gik ma gitimo e ngimagi to gitimo gigo e yo moriere, e yo maber. Mane tij japuonj. Japuonj ng'e ni tije ok yot. Chakre kiwango moro matin kabisa nyaka kuonde ma wan wapuonje malariany. Inwang'o ka jopuonj ka puonjo to tich gitiyo mar puonjo to bende gitiyo tich mar gero nyithindo. To koro koka gero nyithindono ema tij japuonj nere, nikech ing'e bang'e jibiro ng'iyo to in kaki itimo gigi nidhi e skul mare to nisomo koso ne kisomo. Ting'en gima miyo ng'ato wacho ni an nadhi e skul machalo kama tawinjo maber natimo kamano en ni jopuonj notaye maber, nopuonje maber. Mane momiyo jopuonj nyaka mi ang'ono, nyaka mi luor. To bende nyaka wachiwne gi puoch kaachiel kod pak. We wadhi anira Winnie Mboya ma bende nitiere studio mar Waibo mama Kisumu. Winnie, kiwinja ka intiere Kisumu kono, nyaka sani bende nyalo ng'iswa ni isepuonjo kuom thuolo mar higni adi? Ang'eyo ni nitiere jopuonjre mathoth ahinya ma bende osekale lwete ahinya to mago ma bende nitiere skundego mag primary. Nyalo ng'iswa ni isepuonjo kuom thuolo mar higni adi nyaka sani, to odiochieng' ma bende idhialo godo jopuonj. Ang'o momiyo onego bed ni dhialo ahinya jopuonje pacho kae, Winnie? Erokamano ahinya Joyce kendo. Ago erokamano, sepuonjo kata sebedo e profession mar puonj ni kuom higni maromo 17 e thuolo ni. Amor nikech nitiere nyithindo bende mosekadhe lweta manyalo kwano moro ka moro, mang'eyo gi nyingegi gi kuonde ma samoro gisebede e yoregi mag tich kata e yoregi mag ohala. E odiochieng' manyoro kata higa ka higa e odiochieng' mar 5 e dwe mar 10 idhialo jopuonj kuom tich magisetimo, kendo ne waneno ka moko bende nosidhi kendo nomi award kuonde mopogore opogore kata manoluom koa e sikunde mopogore opogore. Chutho awacho ni jopuonj duto ok nyal yudo awards machalo kama. To amor nikech nitiere nyithindo mokale lwetwa manyalo siemowa kendo nyalo wacho ni japuonj ng'ane, kata ka ok en japuonj ng'ane to ngimana ok dikoro nitie kama nitieni. Taparo ni mano bende ema ber moloyo. Ka nyathi mipuonjo nyalo wuok oko mayangi kata madhiali e yor oroni ote machuok kata e yor goyoni simu ka odhiali kuom tich mitimone, aparo ni mano endo ema duong'ie moloyo, nikech japuonj en ng'at ma kolo nyathi koa piny. Wayudo ka nitiere moko madonjo mana ka gin gi higni 3 kende e skunde magichako ka gichako mise mar somo margi. Gidonjo ka gitindo ahinya, tiyudo ka jopuonje mane kanyo chako puonjogi nyaka yore mana mag dhi e cho, kako nyalo dhi e cho, kako nyalo konyore, kako nyalo mako kalam, nyaka odongi modonje skul primary, modhi e secondary, kendo mochako donj nyaka e mbalariany kata mana institutions mamoko bende. Omiyo aparo ni en gima ber dhialo jopuonj, nikech ok gin mana jok maketo rieko e wi nyathi, to gin jok ma bende tiego nyathi mondo nyathi obed ng'ama waluongo ni en ng'ama best all round. En ng'ama kite ber, en ng'at manyalo dak e alwora gi joma moko ma ok okelo koko. Omiyo aparo ni maendi en thuolo maber kata en paro maber mondo mi dhial jopuonj ma osegolo nyithindo kowuok e okenge mopogore opogore kendo chopogi okenge mamoko. To en gima ber ahinya ka nyithindo goeko ema dhialo jopuonj bende moloyo ka nyathi nyalo siemi ni japuonj ng'ane emomiyo ngimana obedo kama. Joyce.
Ilero makare ahinya Winnie Mboya ka intiere boma ma Kisumu kono. Kapodi antiere korka kori Winnie Mboya nyaka sani waseneno aka dar migao mar somo ma pacho ka nyaka sani osechako keto lokruok mano e lai manyien mar somo. Ang'eyo ni in kaka japuonj ma bende puonjo e skul no mar primary mari na kacha isepuonjo lai manyien mar somo ni mano mar CBC kachiel kod mano mar 8-4-4. Nyaka sani nyalo nyiso ni in kaka japuonja kipimo lai manyien mar somo mar 8-4-4 kod mano mar CBC ineno ni pogruok nitiere kanye, bende pek nitiere kuom jopuonj monego be ni konyo godo jopuonj e yo machalo nade mar mondo mi gimeda konyo gero ngima nyithinde yo maber. Erokamano Joyce. Systems ariyo gi oyuda. Ng'enyne ji wacho ni en CBC to kod 844. To ber ka waketo ng'eyo ni en CBC ma en competency based curriculum to gi masani koro rumo ma ni e klas 7 odong' mana higni 2 kende to rumo gi e primary onego bed ni luonge ni outcome based curriculum. To nikech ka wawacho ni CBC gi 844, CBC ing'e ni nyalo bedo bende 844. Ni tiende ni koket system ni CBC bende nyalo kao higni 8, higni 4, higni 4. To loko makare en ni en outcome based curriculum ka wapimo gi gima waluongo ni competency based curriculum. Koro systems ariyo gi eki gipogore nikech outcome based curriculum masani bedo first out gi sirikal kata igolo mondo mi orum e sirikal masani ma gin jo klas 7 gi jo klas 8 makoro tieke e skund primary. En system mane japuonj emanie ng'ala manyime mar chwalo gimong'eyo to tielo e wi nyathi. Tende ni kaka japuonj nene e kaka ne chung to keto gino e wi nyathi ma kaka japuonj owache no e kaka en. To bende wayudo ni kit somo makoro ne bedo first out mar outcome based curriculum niendi ne en system mane ng'iyo mana nyathi minyalo wach ni riek. Nyathi ma samoro inyalo ng'iti wacho ni maendi noyudo alama maromo 400 gi wiye kata maromo 350 kadhi nyime ni mano e nyathi mariek. Ka wang'iyo mano to ni ng'iyo nyithindo mamoko bende manigi rieko to gi were ma Nyasaye omiyogi gin ne gidong' chien ka were ma gin godo ok kete maino bende ok ng'i ni gin were machal nade. Mano emomiyo aparo ni sirikal nong'iyo moneno ni ooyo kik mondo mi wawe nyithindo mamoko gi chien emomiyo ne gikelo curriculum mar competency based curriculum. Tiende ni en curriculum mang'iyo tekre mar nyathi kama maino mare nitie. To ka japuonj oseng'iyo moneno ni maino mar nyathi en e lony machalo kama, to mano ema japuonj koro bedo ng'ama waluongo ni a facilitator. En mana ng'ama menyo yo to nyathi owuon luwo yorno. Koro systems ariyo gi opogore nikech mokwongo cha ne en gima ng'iyo kata keto mana maino e rieko mar nyathi. Ni ng'iyo ni nyathi ni en mana ng'ama successful kokalo penj kende. To ne ok ng'i ni en were mane ma en godo e iye ma inyalo ng'i kendo inyalo kol mondo mi odongi mondo bed nyathi manyalo kata mana loso gimoro e iye. Omiyo systems ariyo gi eki nitiere pogruok. Taparo ni ma wan godo sani ni en maberie moloyo nikech japuonj tije en mana tich menyo toch to nyathi luwo yo ka en owuon o identify ni ang'o ma oberie moloyo. En system ma yango nyathi kaka en kendo golo gima nyathi ni godo e iye ma samoro no opondo ma system machielo chande ne ok ogolo. Akabiro korka kori Murej Makotieng. Iwinjo kaka japuonj Winnie Mboya lero ka intiere Kisumu kono. Ni sani kalure kod lai manyien mar somo mano mar CBC. Tij japuonj en mana menyo toch to japuonjre neno kaka luwo. Ang'eyo ni in ponono e kindego mane udongo nokisomo kata lai mar somo ni mar 8-4-4 kachiel kod mano mar CBC. To bende thuon wacha mar odiochieng' dhialo jopuonja mabende neno odiochieng' manyoro ne en kaka ilokruoge mabende nitiere sekta mar somo mabende itimo
kod jopuonje osebedo kod ting' mane ahinya to eneno ni chenro mag somo e pacho kae obedo kod lokruok e yo makare maonge nyathi mora moyudo hinyruok, nyithindo pod osomo e yo makare, kendo nyathi mantiere kod leka mar ponono bedo midusa pod obedo midusa, mar bedo daktari pod obedo daktari, mar bedo kata jafwambo pod obedo mana jafwambo. Ing'eyo kwa iloso e pogruok kind lai kata system mar 844 kod CBC. Ing'e nitie gik moko ka manyaka wapar ahinya. Nikech nitiere pogruok kind gima ipuonjo ae kod kaka ipuonjo. Ineno, koro ka ji nyalo ga wacho ni competency based japuonj ema ene center mar ginene mar puonjno, lakini nyathi nyaka luwa gima japuonj wacho. Gima kata nyalo ga penjo en ni nyalo ga bedo ni kata ado bed nene 844 no wanyalo loke mondo obed competency based, kose ntiere ng'amo wacho ni ka itimo competency based gino ok nyal bedo outcomes based. Competence no ok nyalo bed outcome ni incompetent, in ng'amo nwang'o lony timo gik moko e yo moro maber. Koro ing'eyo an gima dawach en ni ndiyo CBC ni en gi ber maduong' kendo e yore moko mang'eny, lakini gima duong' en nyaka wang'i ang'iyano ntiere gimipuonjo to ntiere kaka ipuonjo. Ado bed en 844, ado bed en system kata lai masani ni, kata ado bed en system ma an nasomo chande. Ntiere gik moko ariyo ma nyaka wanon ahinya. Nikech ng'e kata kad bed en competency based ni, japuonj ka onge kod paro kod dwaro no nyathi onyalo miyo yo mondo nyathi no lu. Ipenjri en yo mane ma nyathi no biro luwo. To japuonj no bende en kod ng'eyo moro maber kod ujuzi moro mar tayo nyathino mondo olu yono. Koro an gima dawach en ni jopuonj nigi tich matek mondo serikal okonygi. Ta ang'en serikal osetimo gik mang'eny mondo kod jopuonj kaka terogi e training kata ngono, lakini bende dwaro mondo migi kata support moloyo kanyo, mondo kata ka ginyalo ga nwang'o nafas mar tumo dongruok e system ma eni, kiko bed ni en gima itero ji e training moro mar dwe achiel kata wige ariyo kata adek. En koro en puonjruok mosiko manyaka gibed ni kila higa kila dwe gimigi support mondo ginwang' ang'ono, mondo ginwang' teko mar timo line mar competence based ni mondo succeed. Ting'e ni mbalariany CBC pod ok ochope, koro ing'e ni wabende warito. Pod urito neno kako biro bedo kochope mbalariany. Lakini kata warito kamano wan wang'eyo ni gima duong' e mbalariany en ni ipuonjo nyathi mondo en owuon obed kod teko kendo obed kod onwang' gima waluongo ni knowledge, mondo koti kod rieko neno to nyalo timo gimoro amora ma en odwaro timo. Lakini ing'e ni nyaka wach gimoro achiel, nyaka wapuonj nyithindo bedo kod paro ni en owuon onyalo chung' mopar ni an adak e piny mar Kenya ni, to gik moko dhi e yore moko mopogre an anyalo tiyo nade go buongo na mondo somo mana somo chande okonya. Nikech ing'e ni nyalo puonjo nyathi, lakini kok en kod paro mar en owuon timo gik moko mondo ngimane okete lwete, to mano bedo matek. Koro mane changamoto ma wan kodo e mbalariany, nikech wan nwang'o seche moko nyithindo makata gibed no puonjgi, lakini opuonjgi e yo moro ma ok migi agna wach nang'ono, ok migi paro gin giwuon ginyalo mako ngimagi mondo
dongro gimire dongruok. Mano bende ma adwa kele penjo na machielo ni ng'isa ni nise puonjo nyaka e skul no mar secondary. Ni puonjo e skul no mar Mugni ariyo. Kapok iyudo tiegruok mar ariyo makoro dhi keti mar mondo mi puonja mbalariany kuom thuolo ma bende se puonje nyaka sani. Adwa mana mar mondo mi leno ni nyaka pogruok mane maponono nitiere e kind puonjo nyithindo go mantiere secondary kod puonjo nyithindo go manitiere e mbalariany kacha. Ponono pek opogore puonjo nyithindo mane secondary kod puonjo nyithindo mantiere mbalariany koso. Ipenja penj manyalo gamiyo nukoro an apuora. Aning'en kana puonjo higni ariyo. Onegi puri kalure ni japuonj bende ipuoyo makare. Kana puonjo higni ariyo e high school, ing'eyo mana puonje e yo mapuonje sani. Nikech ing'eyo nitiere puonjo ma chal ka ng'amba kao pi to ionje glass. Lakini puonjo moro ntiere ma ini puonjo nyathi mondo ng'e nadi kumon wang'e pi kako tiyo gi glass kamano. Koro ing'en kana puonje high school, gima duong' kabisa mane an amako nyaka timi ne en ni amiyo nyithindo mapuonjre nafas ma gin giwuon giwegi ging'i gima gisomono mondo gitem ng'iyo kaka gino loso e ngimagi, mondo giwuon giwegi gibed kod wich maparo ni ginyalo timo. Ineno, ok ni puonjo gin mondo gitim, gibende kata kopuonjgi to mawaidha ma ginwang'ogo miyo ginyalo timo 1, 2, 3. Lakini sani ing'en seche moko e mbalariany shida ma wan kodo maduong' en ni unwang'o nyithindo biro ma ndiyo gin kod grades mabecho kabisa. Gikale skundego mag secondary maber. Gikala maber oluongi e mbalariany. Ting'en seche moko ing'iyo ti iwacho nto jogi gin nyithindo manyaka kokidhirogi, kokiloso kodgi to afadhali gitim ang'ono gibeda beda kochande kaginindo kagigo mbaka. Lakini chuny moro mani abire skul ma mbalariany ka kendi mondo asom mondo agengra onge. Ineno, koro mane shida mantiere maduong'. Koro ka ginene lai mar competency based no nyalo ga konyo dibed maber kabisa. Nukuop sani wan gi shida maduong'. Nitiere nyithindo ndiyo magin skunde mane gidhiyo kata jonyuol gi okaso gi ahinya. Koro ka gidhiye mbalariany ting'en gisomo ka ging'eyo na abiro ka eni mondo asom ka tieko to mondo akony jomoko, akony piny. Lakini ng'enygi gibiro kachane ting'eni kaka wakedo kod gitamwa. Kanyo koro inyalo seng'ad kaluwore kod ni japuonja wanyalo wacho ni gin nyithindo mako biro kacha to koro tamu wagi inyalo seng'a kanyo kaluwore ni ponono in bende kaka japuonjo nego bed ni ineno kaka inyalo loso osiep e kindi kaachiel kod japuonj. Kata kamano wawinja ne pach Winnie Amboya ka intiere e boma ma Kisumu kono. Winnie, in kaka japuonje kinde ma ipuonjo nyithindi ka intiere e skul kanyo, iwinjo kaka Profesa Mureji Mako Chieng' wacho ka ni ponono nitiere jopuonjre moko mako chope skul kacha to nyalo bedo ni otamu wang'i kata item matek nade ni puonje to en ponono okone kata haja mar somo kalore ni en oparo ni koro sechopo e kinde mabedi puonjo kaka japuonj. Ere kaka ponono iloso siepa monego bedo e kindi kode nyathi ma ipuonjo cha mar mondo mi one ni onego bed no somo makare mondo ngimane mambele bende obed makare. Ero kamano Joyce, wach makamano nyalore mana ka nyathi owuon osefwenyo ni somo mosomo godo bro konyo ngimane owuon. To nyathi ma samoro pod ng'iyo to neno ni osomo ne ng'ato. Nyathi ma kamano loko pache nyalo bedo matek. To en gima onego bed ni wuok kuom nyathi owuon ka ong'eyo e sama owuok dala kucho. Bed ni obiro e secondary school ka en e boarding kata bed ni gibiro e primary school. Nikech primary school kae to wang'e ni moko pod nitiere matindo sana mani e grade ma piny go eko. Pod ok ginyal yango gimomiyo gibiro school. Gin gibiro school mana nikech samoro janyuol no gole ni mondo bi.
To chutho chopo e higa moro, kosechopo kata mana e grade mar 6, jo klas 7 masani, jo klas 8, kasto gidonje secondary schools ma wan godo. Nyathi ma kamano onego bed ni ong'eyo gimomiyo obiro skul. Ong'eyo gimomiyo janyuol ogolo omenda mare, sirikal bende omedo manyalore mondo mi oyud tiegruok madwarore. Omiyo nyathi ma kamano mosefwenyo kendo mong'eyo gimomiyo en e skul, tiyo godo nyalo bedo mayot. To mamoko ma seche moko yudo ka pachgi pogore, ok gidwa bedo e skul kata e alwora mar skul, mago eko wanyalo wacho ni nitiere gik ma ae alwora gi mang'eny manyalo tungo pachgi. Nyalo bedo osiepe ma gimako oko, nyalo bedo environment kata alwora ma gin godo e udi ma samoro ok en alwora makare kata ma wanyalo luongo ni conducive, manyalo chando pach nyathi koni gi koni ma mit ywaye owuog oko. To kata kamano ang'eyo ni nitiere jolony kata jogo eko ma waluongo ni jo guidance and counseling mosetiego gi kendo ng'eyo gi. Winjo ka mwalimu owacho ni nitiere moko ma kata kodhi e mbalariany to pod pachgi onge ni mondo mi oti matek nikech osechopo kanyo. To kano kawe tiyudo ka samoro no kawe gi grade maber, samoro en nyathi mana manoyudo A, samoro noyudo A-, samoro yudo B, to koro kochopo kuchocho tineno ka okochal ka grade manoyudo noendo. Aparo ni maendi emomiyo koro competency based curriculum ni ber. Nikech e system machielo masani koro wawere godo ni, iyudo ka ng'eny nyithindo ne gin mana nyithindo ma ipuonjo kaka ikalo penj. Tende ni odwaro mana ni mondo penj no ema mondo kal, mondo mi onenre kaka ng'ama riek, nikech mano kende e gima opuonje. To gima timore alwora mare mondo mi ong'e ni maendi inyalo tim kama, kaluwo yo machalo kama tanyalo yudo duoko machal kama oonge godo. Koyudo kama gieki e nyithindo mang'eny ne system makoro sani rumoni ne golo. Ne gin nyithindo mana ma ipuonjo mana kaka ikalo penj no kende, to ne ok ket maino e gima wanyalo luongo ni en inbuilt mantiere e iye, mondo wang'e ni to nyathi ma kama interest ne ni kama nade. En nyathi ma interest ne nie weche mag tuke, koso en nyathi ma interest ne nie weche mag ohala. En nyathi ma ka opuonji ma ogol mobedo maber, onyalo dwaro bedo japuonj, koso nyalo dwaro bedo jalendo, koso nyalo dwaro bedo ng'ama chal nade. Omiyo maendi aparo ni emomiyo ne lak e system machielo ni. Gin joma ni biro mana mondo mi okal penj, to kosekalo penj no to koro okiare, nikech japuonj ne ok okonye mondo mi ong'e ng'ama en. Japuonj ne ok onachae mondo gol gimoro ma samoro ok ong'eyo ni en godo kaka talanta kata were mare ma en go. Emomiyo yudo ka gidhi e systems ka gidhi e level mamoko mag somo kaka mag mbalariany, tiyudo ka en nosekalo to kuchocho koro ng'ama bro dhire mondo kal penj onge. Iyudo ka seche moko lecturer obiro ochung'e nyime kanyo, en mana ng'amo guide to miye units moko mana ni mondo som, to kit somo no nen gima ne onge godo koa piny. Omiyo nyithindo makamagi emiyudo ka samoro pogore. To nitiere moko ma bende kowuo godo to lokore. Omiyo aparo ni mano en gima ber mondo mi pod wabed mana gi system ni, mondo ka gichopo e gima koro waluongo ni gikawo paths mag gi, to ging'eyo ni an to koro path mara orieyo kar sports, an path mara orieyo kar sciences, an path mara orieyo kar kwano, an mara orieyo kama kama kama. Koro odhi kong'eyo ni maino mare ni kama nade, moloyo dhire ni osekalo penj odonje mbalariany kacha, samoro miye course makata king'iyo to en owuon ok en gi interest e course momieno. Emomiyo ber mondo kosetiegore mong'eyo kuma maino mare nitiere, to en owuon odonjo kanyo kong'eyo ni maendi e gima nyalo timo, kende gima more mondo mi otim. Winnie Mak mana paro no gi kanyo mondi ing'isa ni waseyudo wendo marwa ma bende tudore kodwa e yor Zoom kowuoka e gwengego mag Gema e county ma Siaya. Mano japuonja mosedhiero tati wacho ni kata japuonja osedhiero tati, japuonja kinde duto en mana japuonja. Mano Lea Asego ma bende tudore kodwa achiel kachiel e yor Zoom ka entiere e gwengego mag Gema mane county ma Siaya. Lea uchio nade ka intiere Gem kono, to in kaka japuonja wanyalo mana medo puoch kachiel kuom mpaka kuom bedo japuonjo kuom higni mathoth, kendo ang'eyo ni nyithindo mathoth ahinya
osekalo e lweti in kaka japuonje kindego mapende podi ni puonjo. Inyalo mana nyiso ni in ni puonjo kanye e kinde mabende podi ni puonjo kapok ni dhi retire. Lea. Oya ura hinya ani luonga ni Lea Asego. Retired teacher but not tired. Mane hashtag mara. Apuonjo higni 33. Ne apuonjo Olympic Primary School. Ndalo man nyithindo ne kadha hinya no. Wanyagre ka itadhio Ayany Primary School. Ka Ayany Primary School tadhi adhia dala. After puonjo higni 33 na a retire 2011. Tanito abe apuonjo nyithindo, akonyo nyithindo. But kata wach CBC muwacho no, an achiel kuom jok manondiko buge mag CBC gi jo KICD. Erokamano. Mwalimu Lea wacho makare ahinya ni ninja puonjo moseritat kata kamano pok oriembe ticha. E kindego mabende ni ipuonjo, inyalo mana nyiso ni ponono in kaka japuonji sepuonjo kuom thuolo mar higni 33. E kinde mani puonjo jopuonjre kacha, iwacho ni nitiere jopuonjre mathoth ahinya manokale lweti, mamoko kuom gang'eyo ni nyaka sani podi paro kendo kineno gi kuonde mopogore opogore tiwinjo maber kaka japuonj kinyalo siema 1 2 3 moko iwacho ni macha ane mana puonjo e skul no ma primary obed Olympic kacha kata obed no e skul no mar Ayany mabende ni puonje kapok idhi retire. Inyalo wacho ni kinde mabende ni puonjo in kaka japuonja ni loso siep mane kod jopuonjre mani puonjo mar mondo mi in bende gibiro pari e ngimagi mambele kaka japuonja mane oloko ngimagi e yo makare. Lea. Mokwongo kaka japuonj in janyuol, in counselor, to in dayo, to in everything ma nyathi. Nyithindo mana puonjo achiel kuom gi en the late Mheshimiwa Ken Okoth mane MP ma Kibra constituency. Mana achiel kuom gi. To ng'eny gi ni tije madongo dongo. An kata kadhi ofis moro ipenja na to ticha tanti ng'en tinda kiage nikech na puonjo gi kaka tindo. Japuonj nyaka bed osiep nyathi. To nyaka giriwre nikech kit adek ema loso kendo. Nyathi, janyuol, to go japuonj. Janyuol kok nyal konyo nyathi mondo bi skul, to japuonj ok nyal yudo gimo puonjo. Nyathi be nyaka bi skul mondo japuonj opuonje. To jopuonje machon gi jopuonje masani pogre mana matin. Nikech sani onge ga gimoro ni irieyo nyathi. To kata mumo wacho to spare the rod to spoil the child. Wandalo cha no yienwa ne wandiso gi mathin. Nikech mokwongo na wuoyo gi nyathi watim nang'o. Ne waloso gimiluongo ni memorandum of understanding gudhodhum. Ne apenjo nyathi to ka mi tich onegi mokwongo japuonji weya. Mar ariyo japuonji weya. Mar adek ndesa matin. To hamane kaka nadhi gi nyithindo. Omiyo kata sani an onge nyathi athia na puonjo mokadhi lweta manyalo kadha moko mosa. Kata ne wandesre kod gi hamano. Giwacho na ni yenyewe ni rieya. Kapodi antiere korka kori Lea giwacho ni in kaka japuonje ni wacho ni ponono nyathi kokoso mokwongo tineno kakirie, mar ariyo bendirie, to ponono notamo wang'i tilise matin. Kineno iwacho ni mane gimomiyo nyaka sani neno ni nitiere pogruok e kind jopuonja masani kod jopuonj machon. Kalore ni un chon ka nyathi ponono nokosa ahinya tuneno kaka uliso gi kaeto nyathi kendo duogo e yo makare. Nyaka sani nyalo wacho ni ponono mano golo chenro no mare jopuonje.
ponono chwado nyithindo kata e skunde kacha osekelo lokruok mane ahinya ma ponono miyo nyithindo bedo marori e skunde kose ang'o matimore onego bed ni duoko chenro no mar yiene jopuonje olis nyithindo matin e skul kacha kose ineno liso nyathi skul ok ne ni liste ne kori hinye ikawe kaka nyathini to kisekawe kaka nyathini kaka inyalo rieyo nyathini e kaka irieyo nyathi mani skul ting'eyo seche moko nyathi kidwa chwado ok ichwad gi ich wang' seche michwade gi ich wang' tidhi hinye nyone achiel to onyiero an nachwado kiboko achiel kende kata nyithindo mana puonjo nong'ene Mrs. Asego biro miyi achiel kende to ok onuoyi to mana kikosone mokwongo mar ariyo mar adek koro ing'eyo sani jopuonje moko dhi ipuonj nikech kanye moyude tich to ok en akol kidhi ipuonj as a call ng'e maler ni rieyo the whole country nikech nyathini kirieye maber iwuoyo kode maber ikorekte maber obe at the back of the mind obro ng'e ni yenyewe japuonj nokonya nikech kata sani inyuolo nyathi pok odhi kata klas achiel to ineno TV to nyathi biro to simo TV to ng'iyo wang'i nyithindo gi are very very sharp ok gin kaka uparono kata mani ot ichako rieyo nyathi ot to ok ena boka makoro nyathi inego dhi uri puonj kung'ene at least adhi correct the whole country ng'at ma puonjoni chieng' moro nobed kata MP chieng' moro nobed kata president ok ina sani Ruto shangilia japuonjne an be jok mana puonjo sani osedhi mabor omiyo boka to kochuno inyalo correct nyathi inyalo iwuoyogo to kotamo wang'i to nitie chik kako nego goye to bende iwacho makare kata ni ngima nyathi iwacho ni en gino monego bed kod kite adek monego bed ni konyo nyathini e bero ngimane mambele mano kidi mokwongo iwacho ni en japuonj mar ariyo wantiere kanyo kod jonyuol kod nyathi owuon maneno ni obero ngimane mambele yo makare to ka wang'iyo korka jonyuol matinde bende gikonyo nyithindgi makare e yore mag somo kose wanyalo wacho ni sani ngima tek janyuol ng'iyo kako nyalo manyo omenda ma moko ponono oweyo mana nyithindgi e lwet jopuonje maonge kaka gikonyo nyithindo tabu ma entie en ni jonyuol sani onyuol nodhi orango gimang' nocham to kata japuonj luonge ni yaye miyichi ni otimo gini gi gini to samoro ok gidhi samoro wacho nyathi kasenyuolo japuonj dhi rieye e skul to mane makelo chwanyruok nikech janyuol onego bed nomakre gi japuonj to japuonj mako ne nyathi to ka janyuol oketo ne en odikiny kogwen osewuok ok yan nyathi odhi skul nade ang oduogo godhiambo koduogo godhiambo openjo to utimo ang'o ayiego CBC sani omako nikech gikonyo nyithindo timo homework nono to jonyuol masani en sida to economy bendo biro marach nikech nyaka idhi many ekiduogi mi nyathi adwa ni atiek kodi mwalimu Lea Asego kang'eyo ni ponono intiere kod dich moro achiel ariyo adek moko odiochieng' manyoro bende ne waneno ka piny ngima nodhialo jopuonja duto ma bende yudore pacho kaka bende ni moko kuom gino mimich makoni kod kocha kalure kod tich makare ma bende gisebedo ka gitime pacho kaya nyanya kata in kaka japuonja mano sepuonjo kuom thuolo mar higni 33 mano mana higni mathoth ahinya kipuonjo jomopogore opogore ing'iso kanya ka moko kuom nyithindo ma bende nokale lweti in kaka jopuonj katieko kod Lea Asego ka intiere game kono wachni mogika kotudore kod dhialo jopuonj ma bende wadhialo kinyi makawuono Lea jopuonj tiyo tich matek to gima wacho iwach CBC ni CBC ober
lakini no okete haraka mane jopuonje okobedo sensitized. Omiyo iwinjo ka nitie ywaro, but ant amor nikech jopuonje tiyo tich matek, to giendelea mana tich matek magitiyo no, nikech Yesu bende ne en japuonj. Koro gikawo tich matek maging'e gam kokitiye no tuwe kimutito ni vitamini inam. To kitiye maber, to Nyasaye biro gwedhi. Erokamano ahinya japuonje Lea Asego mabende ne tudore kodwa ka entiere. Wachni mogik Lea ka watieko kodi okinyi ma kawuono, ponono ng'adi kapok itieko wach. An aparo ni jopuonje tiyo tich matek, giriwre gi jonyuol, to giriwre gi nyithindo, to nyithindo ong'ega nok gisom ni jonyuol. Gisomo mondo chieng' moro konygi. Ok ne ni abro dhi skul mana ka janyuol odhira. Ging'e ni ndalo chieng' ma koro gichamo mwandugi, to gichamo mana kendgi. Samoro wan jonyuol wasedhi. Omiyo giti matek skul, wach ma wang'o skunde giwe, nikech giwang'o skunde, to jonyuol gi ema pod gimi tich matek. Nikech jonyuol ma bro chulo. Ok gin. To aduoko erokamano Ramogi kuom paro Lea Asego mane japuonj chon, kata sani pod an gi skul, atemo hoyo nyithindo monda ami nyithindo the straight path. Ero kamano. Nyasaye ogwedhu. Erokamano ahinya japuonje Lea Asego. Iwacho ni kisebedo japuonj to kinde duto ibiro ting'o mano olemono mar bedo japuonje kinde duto mag ngimani, kendo ibiro pari kaka japuonj ma bende no puonjo nyithindo mathoth ahinya momiyo ngimagi ma mbele olokre. Erokamano ahinya japuonje Lea Asego ma bende ne tudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor Zoom kane ntiere gwenge mag Gema County ma Siaya. Nyakoro Ramogi Juang podi wadhi mbele kod twak ka bende podi antiere kae kod Profesa Mureji Mako Chieng kachiel kod mwalimu Winnie Mboya ma bende tudore kodwa ka entiere e studio marwa mayudore e boma ma Kisumu. Wakawo mana yoyo matin gi sani nyakoro Ramogi Juang ka podi medo chwalonwa ote mari. Imedo nyiswa ni idhialo japuonj mane, ipare e yo machalo nade, to nopuonji e skul mane. Ioronwa ote mari e namba mar 2-600 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kikidhi mabor ni mara bro somo moko kuom ote mioronwa tok yweyo matin. Machiegni jahera mar chendo mar pej laktar kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Kusalimia kwa heshima na fudhela uchengu moro watakusalimia kwa heshima. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Gada sim tupo site. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okonyal bedo maber moloyo ka.
unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Wach manadi mamiyo aparo nyama manyo te kotiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana e Ramogi TV. Tiyo gi sukari mang'eny e del nyalo miyo ibedo kod lak matowo kod pek mar del mokalo alama. Machiegni kendo nyakora Ramogi Juang'a e twak maro kinyi makawuono kama wadhialo jopuonja duto mantiere pacho kae aka bende nyaka sani pod wamedo oronegi puoch kaachiel kod paka ne tich maber ahinya magitimo e pacho kae kuom puonjo nyithindo mar mondo mi ober ngimagi mabeyo. Jopuonja iwacho kanyo ni japuonja ng'ama ber ahinya iwero mwalimu. Puoch kod paka ne jopuonje duto. Ka bende nyakora Ramogi Juang'a singo ni abiro somo moko kuom ote mabende uoronwa ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Ka bende ote anyisi kacha ni nyalo tudri kodwa kokalo e yor namba wa mar ote machuok mano mar 236000. Facebook kacha wantiere live itudori kodwa Ramogi TV. YouTube bende wiki kwil godo wantiere live kacha iyudo wakacha Ramogi TV. Kasomo moko kuom ote mabende aneno kuoronwa kokalo e namba mar ote machuok mar 236000. Iwacho kae ni oyawre Ramogi wacho ni nyingi en Peter Jowi. Iwacho ni aparo jopuonje ga mang'eny to madung' ahinya aparo Wafula mano principal mar Boma High School Kitale. Ne en japuonja manigi luor ahinya mokalo. Erokamano ahinya kuom ote mabende ichwalo kanyo. Ka bende idhialo japuonjni kanyo mano Peter Jowi, mani idhialo japuonjni principal Wafula mano mar Boma High School. Orene puoch kaachiel kod paka lorene na achiel kuom jopuonje mabende inyalo para kuom kido maber mabende ne gipuonjo godo nyithindgi e kinde mabende ne gintiere e skul kacha. Kasomo ote machielo mabende neno ka uoronwa akaya wacho ni ok anyal somo ote duto, kata kamano abiro somo mana ote matin ahinya eka wadhi mbele kod twak marwa kalore ni pod antiere kod welo mabende gin jopuonja mwachwalo godo twaka okinyi makawuono. Ka bende oking'iso wa nyingi kata kamani wacho ni ipuoyo japuonjni mabende no puonji e skul no mar nyiri mabende yudore Kisumu kacha. Ka bende wacho ni mano mwalimu muma mabende no puonjo wakacha e yo makare. Erokamano ahinya kuom ote magi imedo chwalonwa. Ote mari nyakora Ramogi Juang'a bende ang'isi ni ote ichwalo nyaka kokalo e yor Facebook kacha. Kalore ni ote makamago bende wasomo. Kasomo moko kuom ote mabende uoronwa kokalo e yor Facebook mabende wantiere live okinyi makawuono. Ote thoth ahinya. Geoffrey Ramsey wacho ni japuonjna Charles Origa mano head teacher Obware Primary Karungu kaachiel kod James Akuoyo mano Siari mar Mr. Awando Mathematics Paul Okeyo mano japuonj mabende no puonji kanyo Kiingereza. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ayuba Ashakaja bende wacho ni eno puoyo kanyo japuonjne Obara Beatrice mabende no puonje English ka entiere school mar Gangre Mixed School. Ka bende wacho ni let her enjoy greatly. Erokamano ahinya kuom ote makamano Ayuba. Steve Wagude bende wacho kanyo ni japuonjna Mr. Joshua Akuro Apakiba, kata kamano nyiswa ni japuonjno no puonji ka entiere school mane. Florence Oboke bende wacho ni special dedication ne japuonjne mabende no puonje English kacha mano Mr. Innocent Muga. Wacho kanyo nyaka Frank, Mr. Richard Mkadi mar Kiswahili ka wacho kanyo kaachiel kod japuonjne Mr. Ojuang. Kata kamano kong'isa ni jopuonje go duto no puonji kanye Florence.
chwalno mana ote mariko kale Facebook kacha. Jacqueline Adhiambo, japuonj emomiyo wachopo kama wantiere ni, emomiyo wamor kod dhialo margi. Erokamano ahinya kuom ote makamago. Mana ote mag chiwo puoch kaachiel kod pak ne jopuonje pacho kae. Aka bende nyinge moko to tek ahinya, kata kamano Fred Odhiambo wacho kacha ni Mr. Fred Ouma Agenga High School mano higa mar 2019 puoch kaachiel kod pak ne japuonj Fred kanyo. Christine Tanasha owacho kanyo ni Happy Teachers Day ne japuonj ne Mr. Orera mar Orongo Primary. Owacho kanyo Mr. Okuto kaachiel kod Mrs. Orondo duto mawuoka e skul no mar Muoroni, mabende owacho kanyo ni ohero gi ahinya gin kaka jopuonje manopuonje e skul no mar Muoroni High School. Puoch kaachiel kod paka ne jopuonje go duto mabende idhialo. Ka bende wadhialo jopuonje duto mapacho kae, kochakore jopuonje go mabende puonjo nyithindo mago mantiere nursery kata mago mantiere ECDE, jopuonje mapuonjo nyithindo mantiere primary, jopuonje mapuonjo nyithindo mantiere skunde go mag secondary kaachiel kod jopuonje mapuonjo nyithindo mago e mbalariany mopogore opogore pacho kae. Puoch kaachiel kod pak ne uduto kaluwore ni utimo tich matek ahinya mar konyo nyithindo go e bero ngimagi mambele. Nyakwa Ramogi Juang ka wadhi mbele kod twak mar studio kae, bende podi aparoni ni antiere kod welo ariyo. Mano Professor Mureja Mako Chieng mabende en lecturer mano mar mbalariany mar Multimedia University Buore Nairobi, kaka bende osepuonjo kuom thuolo mar higni 36 en japuonj. Ka wendo machielo en Winnie Mboya mabende en japuonj mar skul primary Marina e boma ma Kisumu, osepuonjo kuom thuolo mar higni 17. Machiegni kendo Winnie kaachiel kod Professor Mureja twak mar okinyi makawuono. Winjo kata kaka japuonja Lea Asego wacho yo makare ni kata obedo ni osedhi retire to pok oriembe tich ka luore ni kisebedo japuonj to kinde duto in japuonja. Ka bende olero kanyo yore mopogore opogore magin kaka ne e kinde mabende pod nopuonjo e kinde go mabende kaka norieyo nyithindo. Ka luore ni nyathi owacho kacha ni nyathi nyaka iduoke lain. Kalore nyithindo moko nyalo tamo wang', anyalo onge ni nyithindo matama. Kata kamano ponono nitiere akia gima timore nikech ponono wayudo ni nitiere jopuonje moko kata ka nitiere skul kacha. Kwachako kodi Murej Mako Chieng. Iyudo ni ponono nyithindo moko nitiere skul kacha to e kinde ma ipuonjogi tiwacho ni nyathi moro ok dwa kata timo ponono subject makama, obed kanyo kwano, obed kanyo somo no mar Kiswahili, obed kanyo kata somo no mar Kiingereza. Ka bende wacho ni en ok odwa japuonjno mane momiyo ok onyal somo gino ma japuonj no somo. Ang'o momiyo magi timore? Nyathi marach kose japuonje marach e gima chalo kamano. Nikech yudo kata moko japuonj kodonje klas kacha, obed japuonj mar kwano to gikalore kode dhot. Japuonj donjo tento wuok. Amani en gima tek, en mano tabia. Tabia ma dibed nyathi ago e odgi kata dibed no en kod shida moko. Pache ok nie lain maber. Nikuop ok wanyal bedo no in e skul to nyithindo wacho ni an japuonj na ahero koro kata ok ahere koro subject mopuonjo chando ka dhi timo. Mano koro ing'e ni msingi ma nyathino nwang'o ok ber. Lakini ka en kod shida moko ma nie pache monego konye. Lakini bedo ni seche moko nyithindo kuma gi ai dalagi gin kod shida mopogore opogore. Koro msingi moro ma gin kod chande ok en msingi maber ahinya. Omiyo koro ka gidhi e skul to gichendo. Mano msingi magiyudo e ot kacha kose magigolo kanyo. Magiyudo e ot. Ng'eny giyudo e ot. Ingawaje nitie skunde moko man jopuonj bende kaka gipuonjo kata attitude margi ok ber. Miyo koro nyithindo winjo matek ahinya kata pek moro mondo gi som kod japuonj ma en japuonj ma seche moko giluore, seche moko en japuonj ma ok oluorogi. Mano koro miyo somo bedo matek. Lakini ka en shida no en shida mo ae dalagi, mano koro ber japuonj mondo tim ang'ono ondik ni jonyuol barua ni nyathinu en kod shida machal kamae mondo gikonyre jopuonj kata gi jonyuol riyo nyathi. Nikech ing'en mano kokorie sechego ka nyathi pod teno
bang'e ka gibedo jok madongo ka gidhi e skunde madongo kata gidhi e mbalariany to kendo shida go koro medre bedo mang'eny kendo maduong' chopo kama koro rieyo gi tek nikech ing'e mbalariany nitie mafundu moko ma kitimo tiriembi ariemba ineno iloso kodi lakini ok nyal loso kodi kaka iloso gi nyathi mano koro ing'e e mbalariany bedo tich matek ok wanyal tayo nyithindo kaka itayogi e ECD ineno iloso kodgi ikonyogo nitiere counseling lakini chopo kama koro nyathi en kata iloso kode kata itere counseling okoriere mano koro ing'e bedo matek ineno Kabiro korka kori Winnie Mboya ka intiere boma ma Kisumu kono in kaka japuonja anno ka samaro mano miwa bende dhi mapia ahinya kata kamano kapok watieko ok dago mar mondo mi watiek chenro mar okinyi makawan kapok watwaka kotudore kod ponono achiedh nade kaka mage ma jopuonja kale e kinde ma bende gipuonjo e skunde mopogore ma gipuonje in isepuonjo kuom thuolo mar higni 17 koro gin achiedh nade mage ma bende jopuonj kale e pacho kae kinde ma bende gintiere lain margi mar puonjo mana kaka iwinjo ka bende mwalimu Lea Sego nowacho kacha ni mar mondo mi bed japuonj onego bed ni in japuonj ok ni timo gino onego bed ni en luonga ma oluongi godo mar mondo mi puonj nyithindo kaloro ni ponono puonjo bende tek ahinya kata kamano gin achiedh nade mage mokale kaka jopuonj. Erokamano kendo Joyce, achiedh nade nitiere ma jopuonj kalo seche ma gintiere e tijgi mar puonjo. To en adieri ni tich mar puonjo ni en tich mar luong. Nitiere jok ma obiro ka manye kaka tich. To kata kamano nitiere jok ma oluongi matimo tich ma kamaendi. Achiedh nade maduong' ahinya manitie en nok mar jopuonj. Jopuonj tin. To ka jopuonj tin to gima waluongo ni workload kata tich ma japuonj timo bedo mang'eny moloyo. Koro nyithindo ok yud gima wanyalo luongo ni quality education kata somo makare maber monego bed ni giyudo nikech tich koro ng'eny ahinya. Kaponi sirikal nyalo medo jopuonj mondo workload ni obede mabere nyalo bedo maber. Omiyo challenge kata ndonga mokwongo ma wayudo en nok mar jopuonj. Andonga mar ariyo bende ma wayudo en ni ratio mar japuonj to nyathi bende duong' ahinya. Japuonj achiel puonjo nyithindo madhi nyaka 96. Kama puonje thuolo ni nitiere nyaka classes mamoko maromo 100. Koro inyalo ng'iyo ni ka in japuonj achiel to e klas achiel kende in gi nyithindo maromo 100. Nyiso ni bedo matek mondo mi non kata bugegi kachiel mondo ing'e ni to nyathini owinjo gimopuonje koso kopuonje. To correction motimo bende japuonj dok mang'i manon koso ok non. Koro maendi bende biro nikech nyithindo ng'eny ahinya to japuonj bende handle nyithindo gieki mang'eny. Seche moko yudo ka kama intiere gichopo nyaka e dho blackboard tik. Makata samoro kakilokri bedo maonge. Emomiyo yudo ka nitiere kata mana classes mamoko masani yudo ka opogi kendo kete tie yien oko mana mondo mi wayud thuolo mar puonjo nyithindo gieki. Moko bende yudo ka nitiere structures moger gi mabati mondo mi classes gieki poggi. Nikech e piny mangima iwacho ni kaber to japuonj achiel onego bed ni puonjo ka nyithindo mang'eny ahinya to e kind 35 nyaka 40. To koro klas manitiere gi nyithindo 100 nyiso ni en klas minyalo pogi kata manyadi dek. Koro nok mar jopuonj gi nyithindo mang'eny bende challenge manika. Challenge machielo manitiere en ni ng'enyne ka ichuogo aput kata task force machalo kaka mane Ker William Ruto ochuogo ka ing'iyo policies kata weche ma inyalo kel godo dongruok e kit somo manyasani kata mana somo e alwora mar kama nyithindo nitiere. Ng'enyne iyudo ni jopuonj ok chuogi kata ok yier mondo mi bedi e aput go eko. Iyudo ka gik miloso kata policies ma iloso gieki iloso gi mana e boardroom
to samoro joma losogi ok gin jok manie okang' manyalo ng'e gima timore e puonj ka. Gin mana jogo eko mabedo e boardrooms mamoko, to ka giseloso tiyudo ka ikelo ne mana japuonj ni mondo japuonj ema mondo omi odhi mbele gi policies madhi mbele gi eki. Koro wan ikelonwa ni mondo mi walu policies ma oselosi, to japuonj owuon ok yud thuolo mar bedo kama en bende owuon onyalo golo paro mowach ni maendi kotim kama to bedo makare, maendi kotim kama to bedo makare. Challenge mar ang'wen manyalo wacho gin gima wanyalo luongo ni facilities, kata gigo eko makonyo japuonj e chwalo somo margi. Gigo eko manyalo chalo kata kaka libraries, kata mana dormitories manitiere ma nyithindo ninde bende, kata mana laboratories bende ma nyithindo timo e somo mag science. Joyce, anyalo pimo ni e higa mokalo ne ayudo thuolo mar dhi ng'iyo penj maduong' kaka koro sani neno ka nyithindo ikore mar dhi timo penj maduong' mar KCSE. Tiyudo ni nitiere skul moro ma laboratory en gima onge. Giwuok e skundgi kanyo ka gidhi kwayo laboratory e skul machielo. Manyiso ni gik mane laboratory kaendi eka gi interact godo e okang' mokwongo sama kore ka gitimo penj. Nyiso ni gin gigo eko ma ok ging'iyogo. Gimiluongo ni test tube no samoro kore koromo kode okang' mokwongo. Gimoro miluongo kata ni Bunsen burner no kore koromo kode okang' mokwongo. Omiyo magi eki gin challenges. Nitiere skunde moko manitiere to laboratories go eko onge, facilities moko bende yudo ka nitie to ok gine okang' moro makare ahinya. Omiyo challenges nitiere makaber to sirikal onego bed ni chwalo lwete mondo mi japuonj alwora makare mar puonjo nyathi ka nyathi yudo gima waluongo ni quality education. Kamano Joyce. Winnie kapodi antiere korka kori wach moro ka ok awinjo kimula kia ka bende en achiel nade kose oyo ma bende jopuonje kale kalure no odiochieng' manyoro e kinde ma bende no bag nyasi no mar chiwo mich ne jopuonje. Riwruoge mag jopuonje mano moting'o NAT ka achiel kod KUPPET ne sundo duol mandiko jopuonje tich mar mondo mi one kaka inyalo med jopuonjo sara margi kod data malo 60. Mano bende en achiel nade kose ok awinjo kimulo kanyo Winnie? Mano aparo ni Joyce en yo ma inyalo dhial godo japuonj. Ing'eyo ni sama imedo japuonj mshahara to mano idhialo japuonj e yo moro maber ahinya. Nikech ng'ato ka ng'ato mor mana ka pesa madonje ofuke no bende bup ahinya. Omiyo aparo ni mano endo nyalo bedo yo maber maka jotelo mag NAT to gi kata KUPPET gi mamoko bende nyalo dhiro mondo mi msara mar japuonj omedre kata mana gi atamalo 60 kaka ne giwacho no. Nyalo bedo maber ahinya to nikech japuonj ma bende yieng' maber bende mapuonjo maber kendo bedo motivated bende e tiche. Omiyo mano bende nyalo bedo dhial minyalo dhial godo japuonj to kendo wanyalo ng'iyo ni en bende en achiedh nade kata andong'a ma bende jopuonj bende koro ni godo. Kamano Joyce. Ilero makare ahinya ni iwacho ni japuonj ma yieng' makare ema bende puonjo makare kendo obedo gi pono kinde mopuonjo bedo kod mijing'o maneno ni jopuonjre mage duto otimo yo makare. Kabiro korka in Professor Mureje Makochienga. Winnie oselero kache yo makare ponono achiedh nade magin gikale kaka jopuonje mapuonjo nyithindo mantiere e skundego mag primary. In kaka japuonj ma mbalariany sepuonje mbalariany kuom higni mathoth. Gin achiedh nade mage mukale maponono unyalo gombo mar mondo mi owinje? Ni mbalariany koro kanye mashida ntiere Buguth. Kendo mang'eny. Ni kuopa king'iyo twak mosebede sani e system marwa mar education inwang'e mbalariany ji oling'e ahinya, ji oklosie. Ineno gope ma mbalariany kodo kendo mathoth nukodo chudo ma jok mapuonje mbalariany ok yud, hasa jok matiyo part time. Ineno ka ing'eno lose wach mar facilities. Facilities shida ntiere maduong' e mbalariany. Inwang'o kuonde moko inyalo dhi somo to kaka ndo wacho ni jomoko nyithindo onge laboratory. Ntiere mbalariany kuonde moko ma ji puonjo gik moko lakini nyithindo ok ne gik monego gitigo kipuonjogi. Wacho ni ng'ato timo course kaka mapuonjo
mondo bio tim tich kaka ma otimo sani. To nitie mbalariany moko ma ipuonjo kaka unyalo tiyo kod kamera. To kamera go be ok une. Ineno. Chopo kama koro ng'ato nwang'o otas motieko sombe. To biro dwaro tich. Tipenje penjo moko bende ma giparo ni yot. Inyalo timo kama, inyalo timo kama. Ting'en kako oduo kitame. Nukop mago gin gik mane podo koromo kodo. Ineno. Lakini kata kamano an gima dawach maduong' en ni kata adbed nitiere challenges, kata adbed ni nyathi odhi e school, lakini facilities go onge. Mano okonego bed ni en sababu makori wacho ni ng'ani okonyal dhi e school kata somo mosomo chande ok ber. Nikech ing'en wan wasomo e kinde ma facilities ma nyithindwa osome ne chala lik. Ineno. Lakini en somo ma omiyo kinwang'o nafas kata ne bed no okinwang'o facilities gi. Lakini kichopo mbele kinwang'o nafas tinyalo neno kakikedo. Monitima ngono mendidhi go mbele. Koro miyo shida ma kodo gibiro beda. Skunde moko nitiere facilities, skunde moko onge facilities, lakini dware ni mondo nyathi onwang' somo mamiyo pache ringo e yo moro ma kata komiye nafas chiemoro to nyalo dhi mbele. Ineno. Kuom otiyo kod riekone mondo nento ka an omiya nafas ka imatimo gima chal kama eni anyalo puonjra piyo mondo tim nadi mondo ne kaka anyalo tiyo kod gigo. Ineno. Lakini e mbalariany sani shida mantiere e skunde man piny kochande e mbalariany koro kendo gimedre kabisa. Enana joklosi. Adbed ni koro twak wachako loso shida mantiere e mbalariany. Inyalo wacho achiel ariyo adek moko kama kata kaka iwacho ni githoth ahinya. Asewacho achiel ariyo. Gope ma mbalariany kodo ng'eny. Ting'eni ka gin gope to jopuonj puonjo to ok chulgi. Especially jok mapuonjo part time kande. Ok chulgi. Ineno miyo koro nyithindo somo lakini ogisom e yo moro maber kata somo magino chande ok lew nukuop jok mapuonjo gi kande onge kod chuny mar puonjo nikech ng'eyo ni kata ka gipuonjo semester achiel semester ariyo to ok chulgi. Onge gimoro. Ineno chal kama gito kata ot nono. Koro miyo adbed ni koro igeno ni japuonj biro puonjo kila week. To nyalo biro lesson achiel ariyo kende. Ineno. Nikech koro kobadhe. Kata nyathi otieko kata kotieko assignments motimo kende okobadhe. Ineno. Koro mane shida mantiere maduong'. Chudo no facilities bende nitiere mbalariany moko ma ing'eni nochopo kama koro serikal ogero gi mang'eny. Ni kila county in kodo ging'eny ndiyo, nyithindo ng'eny ndiyo. Madam Chere awacho ni inyalo nwang'o ni japuonj puonjo nyithindo 100. Ten japuonj achiel. Kidhi e mbalariany nyithindo 200. To lecturer achiel. Gipera bich. Tipuonjo gi to chudo bende okinwang'. Ineno. Ok wacho ma eni timre kuonde te lakini magi gin shida ma seche moko msigo biro bang'e nukuop nyathi osomo higni mang'eny otieko kore ko biro nwang'o nukara somo mana somo chande ok dhi konya ok opuonje maber. Ineno koro mani ng'eni gima nyaka walosi en kata kwa keto tekrewa e levels moko ma piny kokonegi. Ing'eni wapuonjo ga nyithindo gi mondo ka gi nwang'o nafas gidhi e mbalariany mondo gisom gima koro ka gitieko to biro konyogi. Koro bedo ni koro onge faida mondo utum tich matek ahinya e ECD uchope high school lakini gudhi e university nyathi okalo maber oriek lakini facilities onge, jopuonjo ok motivated, ok chulgi. Ineno koro idhiro gi adhira. Idhiro gi adhira.
Aneno ka samarwa mano miwa bende dhi karumo kachako korka kori Winnie Mboya ka intiere e kaunti ma Kisumu kono. Adago mar mondo mi chiw wach ni mogik ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono kama bende ne watwaka kotudore kod dhialo jopuonja duto mane pacho kae kaluwore kod tich maber ma bende gitimo e ngima nyithindo. Winnie. Erokamano Joyce, dagombo mondo mi awach ni en adieri ni tij puonjo en tich ma oluor kendo en tich madwaro bolruok ahinya. To nikech en tich ma wanyalo wacho ni en tich ma oluongi e ng'ato. Joma oluongi ong'eyo ni en tich ma itimo gi bolruok, to nikech nyithindo sirikal Nyasaye okete lwetwa mondo mi wariegi kaka piny Kenya dwaro to gi kaka Nyasaye bende de gomb ni mondo mi in iwuon irie kata mari in iwuon. Omiyo wacho ni en tich madwaro bolruok ahinya to gi gima wanyalo wacho ni patience kata mana gino endo mwanyalo wacho ni en odwaro kwe mar ng'ato. Ok en gimitimo gagoko, ok en bende gimitimo mana ni mondo ng'ato yudie gimoro. Omiyo dagomb mana chiwo thuolo mondo mi awach ne mana jopuonje wetena bende ni oseluongwa e tijni en tich ma wanyalo timo ka wahero. To moloyo ahinya ni jonyuol bende oriwre gi jopuonj mondo mi walos nyithindo gieki obed jogo eko ma wanyalo ng'iyo to wawacho ni nyathi ng'ane en nyathi malong'o. Nyithindo ma wagolo inyalo siem ma wach ni dagomb ni mondo nyathina obed kaka nyathi ng'ane. To moloyo ni e tam mar 3 makoro gidhi timo penj, wang'eyo ni jo klas 8 dhi timo penj, jogo eko manie grade mar 6 dhi timo penj, jogo eko mantiere secondary form 4 bende dhi timo penj. Waikgi e yo makare mondo gibed thuolo mar timo gigo eko mosepuonjgi maka penj biro e thuolo madirom dwe achiel kende to nyithindo gieki waseiko e okang' makare mar manore gi penj mantiere mbele gi maka gitimo maber to wan be wawegi wang'iyo ni adieri tich mane okete lwetwa watimo kendo dhi kare. Kamano Joyce. Erokamano ahinya Winnie Mboya. Dhiala ni japuonj ni achiel mapono ni nyalo paro mano puonji momiyo sani in bende ni japuonj ka watieko mana mapiyo. Erokamano anyalo dhialo japuonj, apuonjo subjects 2, apuonjo kwano tapuonjo Kiswahili. Japuonj madhialo though en the late, aluongo ni the late Mr. Joseph Odeny. Joyce japuonj ni nopuonja e primary, nopuonja kwano kendo en manen head teacher mara e primary. To kana atieko tiegruok na e college to en bende emanokawa manondika kaka japuonj mar Kojolo. Natiyo e boye kaka head teacher na kata obedo ni nen head teacher na e primary achaka tiyo kode kendo kama natiye manyaka kar tone. Omiyo adhialo japuonj the late Joseph Odeny. Tachaka adhialo japuonj na bende mar Kiswahili mar high school iluongo ni Mr. Mustafa nen japuonj makare kendo notiega. Omiyo somo manomiya omiyo an bende koro anyalo pogo ne nyithindo kendo anyalo yudo kaka an bende aketo kuone mesa. Erokamano Joyce. Erokamano ahinya Winnie Mboya ka intiere boma ma Kisumu kono. Kwa biro korka kori Professor Murej Makochieng ka watieko twak mar okinyi maka wach ni mogik kotudore kod dhialo jopuonje pacho ka in bende inyalo dhialo japuonj mano puonji. Anyalo dhialo jopuonj mang'eny mano puonja. Lakini kata kamano dagombo mna sayo jopuonj ni gitem gidhi mbele kod puonjo nikech tich magitiyo en tich maduong'. Gine jok magero piny nikech ka gigero nyithindo to gigero piny. To kuom dhialo dagombo dhialo jopuonj kimiya rusa 3. Mokwongo George Lusweti nen head teacher mara ka nen e secondary school nyaka form 4 bang'e kendo bedo osiepna kabisa. Nen japuonj ma adhialo e moro ma special. High school kana timo A-levels japuonj na manopuonja oswayo Kiswahili niluongo ni Mwangi FKK. Kendo nawuoro ahinya ka nwang'o japuonj ma jarabuon mapuonjo oswayo to nopuonjowa maber kabisa. Tae mbalariany kana chope to japuonj manopuonjo manobedo osiepna kabisa nyaka sani niluonge ni Professor Nyaigoti Chacha.
Erokamano ahinya Professor Murij Mako Chieng kachiel kod Winnie Mboya mar kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod mae mano mar dhialo jopuonje pacho kae. Jopuonje gin jogo mipuoyo, ipako gi kuom tich matek ma bende gitimo e ngima nyithindo. Gine ma gimiyo ji bedo dakteche, gine ma gimiyo ji bedo midusa, gine ma gimiyo ji bedo jofwambo, gine ma gimiyo ji bedo timo tije mopogore opogore pacho kae, kaluwore ni ng'ata nyaka kala elweta japuonj. Ka bende nyakora Ramogi asingo ni bende nitiere ote mamoko ma bende pod ioro na kacha kasomo moko kuom ote mana mapiyo piyo ka watieko twak marwa okinyi makawuono. Ote anyisi ni nyalo tudri kodwa yorewa mara ote machuok mar 3-6-000 Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kasomo moko kuom ote ma bende yoronwa kokalo e yor Facebook ma bende wantiere live okinyi makawuono. Asomo mana ote matin kende ka watieko okinyi makawuono. Hongo wacho ni odwoko puocha makare. Wacho kanyo ni special thanks ne waya mare, mano anti mare ma bende en japuonje e skul no mar Ogada Mix Secondary mayudore Nyahera. Wacho ni anti kata kamano erokamano ahinya kuom ote makamano. Wilkista Joseph wacho ni adhialo jopuonje kaka Mr. Joseph Awacha, Madam Quinta Budi, Madam Sarah Mohaded, Phoebe Adom, Mr. Eric Ogola kachiel kod jopuonje duto manitiere e pacho e piny ngima. Puoch kachiel kod paka ne jopuonje duto. Aka bende ote kanyo mara Peter Wasonga wacho ni puoch gi pak ne jopuonj duto. Japuonj en ng'at ma onge nyiego kata jok ma upuonjo medo mana progress, medo make progress. Jopuonj duto manopuonja okwayo puoch gi pak githoth madaka full gi duto. Kata kamano erokamano ahinya Peter Wasonga. Steve Othoth bende wacho kanyo ni japuonj na owiyo Mr. Nyawara, Mr. Obuya, Mrs. Wambani, Mrs. Ouko, Mrs. Apollo. Mogik napani wiyo wil godo gima moko. Nyasaye omeda gwedhou. Aka bende erokamano ahinya kuom ote ma bende uchwalo kanyo. Minzonia bende wacho kanyo ni aoro ote ne japuonj na Mr. Ogola Angonga Marakiwa Primary School. Mago mana jogo ma bende podi paro jopuonje manopuonjo gi kanyo. Ka bende Mangira wacho kacha ni mos makende ochop ne jopuonja mane opuonja adala mar Pundo Primary School, Agwasi Suba District. Jopuonja kaka Adhiambo Mangira, Morris Alex, Tobias Ochieng, Jakasunga, Madam Atiwa, Ruotho Omedu Ndalo. Mago mana ote mabende uchwalo nwa kokalo e Facebook kacha. Okeu Nyakach Kajimbo Kamek wacho ni hawi maber ne japuonj na manopuonja twengo Mr. Dan Odera omiyo aketo mogo e mesa. Happy Teachers Day mwalimu. Ote mit kanyadua kalore ni ji owuok oko mar puonjo kata mar puoyo jopuonje duto manopuonjo ge. Ezekiel Onyunde wuod Simenya wacho ni jopuonj to thoth nde manyalo dhialo e Ramogi TV ka sana makalo e lwetgi thoth sawa, lakini nitiere japuonj moro mano Mr. Lucas Oyugi. Japuonj no nogola mabor e subject mar kwano kendo ni japuonj ma chunye ler sawa. Nomi ayudo nying mar commission e class 8 nikech sama nodonjo e class to nopenjo formula mar commission to an emano siema. Mano mana puoch kachiel kod paka ma bende Ezekiel oro ne japuonja mare kacha. Nyakora Ramogi podi nyalo medo dhialo japuonj ni ma bende nopuonji. Obed kanyo japuonj manopuonji nursery, japuonj manopuonji primary, japuonj manopuonji high school kata japuonj mopuonji mbalariany. Podi nyalo medo dhialo japuonj makamano kaluwore ni gitimo tich matek ahinya. Kata kamano nyakora Ramogi chenro marwa kata twak marwa orumo gi kanyo okinyi makawuono. Chenro mabiro tok mae en poko pogore kod nyawadwa Sharon Ong'ao. Kik idhi mabor. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya.
Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo, kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nyakora Ramogi kamora mora mintiere machiegni e chenro mar poko pogore. Odiochieng' ma kawuono chenro mar poko pogore abiro ni kantiere Nyawita e kaunti ma Kisumu. Mana kaka ineno toka, odiochieng' ma kawuono biro bedo kwatimo pok mar goro. Nitiere rawera mong'ere kaka Collins Okelo mabende osebedo ka goro e bomba ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono wadwaro mar mondo mi warom kode mondo nyiswa kit pok mabende otimo. Bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama. Nyinga en Sharon Ong'aw. Collins sarwake ni machiegni e chenro mar poko pogore. Mana kwa chako do ng'i mana matut. Collins Okelo nga. An wuod Karachuonyo. An 33 years this year. Yes, and then an artist. Nidongo kanye, nisomo kanye. Adongo Kisumu ka. Onyuola Kericho. Asomo kumoro ni primary school, asomo area primary Kisumu ka. Then at the high school, Kisumu Boys High School. And then at the university, Jomo Kenyatta University. Goro to nwach ni chako karang. Goro nachako chon, en talent mano nyuola go koro nachako kapod atin. But professionally achake 2014. Koro chakre higa mar 2014. Ma isebiro kata mana kigoro kitiyo gango nikech ang'e ni jogoro nitie ga gik mathoth mabende utiyo godo. Ineno ka goro magi opogore keni itiyo ga gango. Mostly atiyo gi pencil, atiyo gi gimiluongo ni charcoal pencil, tie pastel, tiere graphite pencil, color pencil, paint batting. Mago to mage kose mage. Mago color pencil. Magi color pencil. Machal kak mag nyithindo ma samoro goro ga go de school. Mago koro graphite, HB, and then tie charcoal pencil. Tie makama koro okete in form of pencil. En machalo gi ma charcoal pencil. Mago duto nyiewo kata mana kani. Magi tiere jok ma stock gi, tie art shops ma stock gi, but mostly ok giyudre locally koro chuno na nyiewo from outside. Collins akene en goro mane manogoli kata mana oko nikech oganda ma pacho kake nokelo ng'eyi kalure gi goro manogoli oko. Goro mokwongo manogolo oko en mar President Uhuru Kenyatta. Nagore 2014 and then nobedo interested. And then pichano nobedo viral sana. Nidhi chiwo ne kata mana e State House koso. Noluonga madhi chiwo ne State House. To magi kane moko kane ma isechaki goro kendo kata mana kinde mosekalo. Asegoro personalities mang'eny Kenya ka. Tiere Jeff Koinange asegoro Larry Madowo, asegoro memone Salva Kiir, asegoro Raila Odinga, Peter Kenneth, ging'eny sana. Machiwo negi. To koro mana kata mana kigoro, inyalo mana nyisi ne Ramogi ni nang'o moyo ni goro moko kata mana pok machielo. En mani goro ni en passion mara, en gima hero gi chunya. Though natimo course mopogore campus, but kae kuma chunya nitiere. Campus nitime ang'o? Campus natime accounting, finance, to gi CPA. Ng'ato nopuonji goro kose en gima ne ichako mana kendi, ni yudo tiegruok? En gima aluongora ni self-taught, apuonjora kenda goro ni. But nochako as just talent too. And then koro achako kadwa ng'eyo some techniques moko manyaka Google. Like tiere material moko ma ok yudre, like kata mane skunde ma Kenya ka tiere gik moko mok puonje skul.
koro nyaki puonjri kendi. Makoro iwacho ni in nichako mana kendi ma noko puonji gi ng'ata ng'ata. Chako mana kenda tapuonjra kenda. Mochopo nade kuma koro ichako kata mana uso goro magi. Koro ntiere finance ka ipuonjowa gimoro ni demand and supply. Koro ka demand bedo mang'eny chuno ni keto price moro. And then koro bedo hala. Koro ka demand no bedo mang'eny koro no kanya time nono. Koro nyaka na charge so that ambe anyalo chulo bills. Makolis nyaka sani to iwacho ni mai teach kende mitimo like full time. Yeah, mai kende teach matimo full time. En gi yuto ineno nade kramna chiro mar gora hinya Kisumu kae. Ayudo mogo. Jo clients gi kramna gin jomage. Clients ga mostly corporates. Alafu art en gimoro ma en awachni en sort of a high end product. Yeah, mostly joma kawe gin jok ma ohero, gifts. Makaramna isebedo kramna kiyudo gi kanye customers magi. An kuma yude business mara aiketo pichni ga online and then kanye matime marketing. Yeah, kora awachni 90% en online and then the other percentage in word of mouth kum jok mosetimo. Makoro mbui kata mna kiwacho ni yudori mbui magi iluongi na